Oyaore nya kwara Mogajwang sane no ka osegwaro kanyo tok saa 2 mar okinyi makawuono in e kamunjire kodi chenro mar kaka wanene okinyi makawuono Ramogi FM kod Ramogi TV mai chenro makende piny luo mangima gi piny mangima babende kolo weche ma bende mulo ngimani kaka jawinjo kendo janeno marwa kaka pile kawuono tarik 9 dwe manyien mar 12 Disemba waikore mar bedo kodi twakni nyaka saa 4 mar wang'o nyango makawuono Kauka ketho kinde nyakwara Mogajwang yimuna ka thuolo marwa kutima kaka waneno okinyi makawuono ka wadhi gomba ka weche buora machando ganda jo Kenya weche mabende mulo ngimani kaka pile e kaka wanene yimuna ka thuolo marwa ko Wood Mwalimu senior J-Bonyo oyaore vioje daki wacho ne jopiny adiera gimomiyo aleo matin ng'eni chai wayudo chai ka adiera makende wayudo chai ka jowete kora apod wa weche magich seche ariyo bende ng'eny ka wabed kama koro apod wa loso iwa koro sani to koro wan maber koro wayieng koro wanyalo chako mbaka oyawre uru jothuro kamoro amora ma untie kamuneno kamuwinjo warwako we chenro makawuono ng'ato mosago kinyi ni Merry Christmas. Yawa. En chon ahinya kosa benda nyako ne jopiny ni Merry Christmas. Dong osemana chakore ng'eni kochakore kochiwo kama koro kono mana ndalo. Nikech ng'eni adonje rangach ka to ng'ato kono nani Merry Christmas ndugu to kora wuoro ni ai to en koro wan be an moza jiwo tok chendo ni Merry Christmas ero kamano ageno ni jowinjo wage joneno wan kare kendo warwako gi wagone gero kamano mar kawo kindegi maber gi marach misebedo kelo ng'eni weche thoth to sai matin VOJ apani gik moko ng'eny matimore apani marach na to en oyuma mar josiasa kaka pile nya neno report moro mang'eni bendang walose ni nitiere jo od bura moko ma pok ng'amo kata dhoggi to msara to gichamo constituency bende gidokie to giloso gi ji e kore liel ka giwacho ni kadok Nairobi tabro timo abro penjo to pok ging'amo kata dhoggi higani gino nyochwanya nikech sama jopiny osemi teko mar dhi loso e logi to ni inonge gima diyudie awuoro jorongo awuoro kenda awuoro maber to VOJ ng'eni wadhi tieko higa to ka wadhi tieko higa kama waduoko ne Nyasaye erokamano nikech nitie jogo mang'eny moko gin wede moko gin osiepe moko bende gin jowinjo gi joneno wa gi johera mag chenro mwatimone manoko chopo ka so an maber na mokwongo en gone Nyasaye erokamano nomiyo wa kinde omiyo wa thuolo kendo miyo wa ngima mar chopo kama koro wachopene an onge gima ber na maloyo mano omedo duoko erokamano kamano erokamano enya Governor oyaore nya Victor erokamano enya mosenyi kwara Mogajwang ti wachno maber ni gima rach ni misebedo kelo nyaka ne wa lor juma koro chako juma nyien kendo erokamano enya ng'ene jeyo ko wacho no ero ga chai mopoto gir metho angega kinde nito kwaromo kode to samoro kago wanga kwa wuke gari kama tapenje ni omento thamos mane igachini marango ng'eni sa di jo Nairobi kosedok dala to iwacho ni gir metho constant Nairobi nyaka gol gir metho to Wood Mwalimu ochono nyaka ibed mana gi thamos e gari to donge iya embassy ango kendo chamo be mikwani gima chamo makwani erokamano nya Victor amor nikech mana kaka Ijay wache ni wachomo kama watikie higa to en ng'wono en hawi kineno higa njane chakore gik mang'eny osetimore dhano mang'eny nyalo gombo mondo mi gichop ka to ne wan gi jowinjo ma Nyasaye omiyo ng'wono mondo mi kawuono tarik 9 dwe mar 12 wabed ni wangima kendo wanyalo loso en gima ber kendo wagone Nyasaye erokamano Victor mar ariyo en achiel kuom gik maparo ni notimore na maber kabisa en lokruok motimore
federation mataya adhula pacho ka aparo ni en gima ber kabisa ka Nick Mwendwa odhi dala kendo ma en gima owacho ayanga Nick Mwendwa okosetaya adhula pacho ka e yo mowinjore osenego adhula pacho ka ma inyalo paro kinde mane jatend migawo mar adhula mano Kipchumba machone uru government Ali Hassan Wario Kosoma Amina Mohamed erokamano notemo movunjo nyaka FKF to bang'e kaka ing'eyo chike mag FKF temo rito jomibadhigi yes FIFA nowacho ni chik mar FIFA wacho ni sirikal mar piny ok onego bed donjore gi weche mag adhula yes koro nochako duogo e ofis taparo ni en gima ber mancha nena na lamba ananyalo wacho kaka an ni mondo mi Mwendwa nodhi kendo dhi mabor kabisa koro mi en gima ber wachano ni wageno ni Hussein modonjo gi tim mare mar Mariga nyalo biro kelo lokruok to gibero weche mag adhula pacho ka mana kar dhogi no aparo ni kata mana ng'eyo ni jowetewa nosewuoye japicha osebedo ka luwo wach ni chakre nyaka giko mare Cleophas Oluoch be nyone nitie gi wendo jali ete be nyone nitie kod miyo moro ma bende ong'eyo weche mag adhula gima ang'e ni jo Kenya rito ahinya nitiere obi moro mane FKF nalo moko no prokio e piny Spain wach no lala kamano onyono dhi kanyo to ing'eni kada mana Nick Mwendwa ndalo moko weche moko ne luwore gi EACC to apani ma en thuolo ma gigo nego be chak chier kendo kik odhi adhiya kamano ni to ko no dhi to richo manyo tim e thuolo mane orito FKF nyakoro kete public mondo ne kaka inyalo yalgi mondo jo Kenya penje madwarore kendo yudo duoko mag penjogo yes kendo wageno ni team modonjo biro tiyo gi migawo mar Sports Victor mondo mi wich kuot manyo waneno pacho ka ma higni 60 gi wiye bang' Kenya no independence pod Harambee Stars nye londo wuothe pinje mamoko ni onge pap mar Harambee Stars nyalo tuge mogik nyaka makoro no gweth gi e oko kora paro ni en baka ma jowetewa osegoyo to bende pod wabiro medo goye malach Victor gimachielo mabende nyo timore maber aparo ni kaka pile jawacho gokinyi ni ntiere weche moko ma samoro piny pod okinyi ok wanyalo yoko ka omiyo ntiere utuchi moro manyo wuok aparo ni neno the People's Bench the People's Bench ma na YouTube kama wanyalo goye mbaka mabende kanyo ing'iyo weekend weche manyo wuokie na gima ber ni ntiere YouTube kendo bende wanyalo goye mbaka omiyo ng'at manyalo dwaro mondo bi subscribe kuna pane je ong'eyo kaka gigo dhi kikago thum makenda we andik na invoice ka luongo ni Fred Ogweno live kamano Victor kopogore gi mago Victor invoice baba invoice kopogore gi mago Victor taparo ni weche thoth mwanyalo lose weche thoth e juma mangima ma ok adwa sendo nyoyo erokamano VJ kar mana weche adhula yes mokwongo Puoch gi Pak ne wuod mwalimu Kale Collins kano director ma sports ma Homa Bay County apani e counties waduto an pokaneno ng'ama okaw tije ahinya to mar sports maingo kaka Kale timo mani no yiere kaka NEC delegate ma Nyanza en gino maber tageno ni mijingo gi sinani moseketo mar chiera adhula e county ma Homa Bay bendo bro timo e gwenge duto maka Luo nikech ofis makoro mieno en Wirwath mar weche mag adhula to yago nero kamano ne board manochung' ne yiero no ng'eni kano chuog board ne to na kone japicha ni an ka ng'ato nitiere madwa neno jo board go to manya nikech Hesbon Owila osiepna kendo wasomo godo James Waindi wasomo godo Alfred Ng'ang'a osiepna to nyegi timo tich maber nikech gino mane japiny dwaro en ni neno ni yiero otim maber gimiwacho ni transparent, credible and verifiable to duto kane gipango weche mag ombulude to kwago kod gi mbaka to kata koluonge gi jo media kidadhoggi to ne giwacho gimoro achiel ni tarik 7 gin kaka board gidwa ni gitime yiero ma ng'ata moyier to donjo ofis kane gi teko
mar jogo mohera dhula e pachoka to nye gitimo mano. So en puoch gi pak ne bodno nikech gitiyo matek. Nochopo kata kamoro mane nyicha wawinjo ni yiero ok nya timore ni nitie jok manyo dwa dhi e doho mondo chungo yiero no. Yes. To ne gitimo yiero ne majite owacho ni yiero tim maber. En puoch gi pak yiero matin Kenya ka ema ka jowuok ga to onge lweny. Manyo rumo maber. So en puoch gi pak the chairman margi Hesbon Owila, James Waindi, Alfred Ng'ang'a, gi jogo mamoko mane nitie board no nikech gitiyo tich matek. Nikech iwacho ni giduoko glory back to the Kenyan football. So ana duoko ne giero kamano. Weche mag adhula Nyakora Mgajwang' gin weche mulo chuny oganda lu ng'eyo kaka Nyawada Fred osewacho gi Senior J Bonyo ng'eyo ni weche mag adhula e piny luo achiel kuom yuto mar oganda wa nyithiwa manyiri gi yawuoyi gin weche mag adhula. Jaturu miluongo ni Engineer Michael Ogada Olunga sani koro nweng'o mare mapile pile oyudo mana kokalo kuom talanta mare ma Nyasaye omiye mocho yawo nyaka academy mare mar sports magi gik mwadwa neno. Exactly. To kata kamano aparo ni kaka yiero notimore no koro joma ni office nyaka mi thuolo mondo mi otim tije e yo mowinjore. Kare. Gin gi ting mapek mopoko dwarone nikech higni 8 malawo 9 mag Nick Mwendo gi Doris Petra nyo bedo higni mag midhiero kendo akia ni en ang'o mane gidho timo pogore kane gi swap nin kod Doris Petra former vice chair in bede presidency level then Nick Mwendo deputize en ang'o mane gidwa timo mane ok ginya timo higni 8 ka ing'eni wacho gimoro ni Nick Mwendo akik dhi adhiya ni weche duto mag mibadhi manomiene ka en office nyakalo. Yes. Mane geno gi ni ka gidonjo office to pod gidhi medo umo richo maggi. Emomiyo otimore maber ni nye giwuok to PO box magidhi eno to gidhi adhiya maonge reverse gear. Nikech Nick Mwendo gi joge manye en good office ochido chunji mang'eny kod opira. Inyalo paro opira ne waneno ukandalo mane Super Sports nyiso opira pachoka. Fixtures mag KPL ne nitie nyaka midweek mane tich adek kata tich ang'wen to opira ni nyayo ka floodlights ji dhi neno noduogo chunji mang'eny opira to kane gidonjo office to nikech ich lach margi ne gikere gi jogi magiriembo magi gikoro notamore masani ka japiny dwa neno opira gima notimore to nyaka ng'irit na Ramogi FM kata gi Ramogi TV kata gi Citizen TV ema mondo landni kata kiny ne isome gaset king'eno opira notimore nade. Tineno ka counties bendo osebedo ka invest a lot mondo opira odhi ogo machiegni gi ji. So gigo mane Nick Mwendo gi Lange otimo gin gigo ma walamo ni kik chak timre e paw tukewa e pachoka. Gin gigo mok ber, gin gigo manu thiro pira kabisa nikech sani VOJ ka okolandi ni gor tugo to king'e kata ni gor tugo. In fact kata tindo gilan kata pap magidhi tuge. To chon cha in ni ng'e opiche gorne chala jawa. Ma time table in gada in wuotho gada wuotha tikoni kawuono wan Machakos kiny wan Karuturi Naivasha ne uyot ng'eyo. Mane nyiso kaka ji nohero opira ndalo cha. To gisani nyicha chunji opodho. Kata mna jogo mane support gor malich noduogo dok chien moko ni onge ndhadhu. Ndhadhu onge. Wakwayo Hussein gi Mariga ka giyie to giduoke ndhadhu e opira. Victor kapok imiye Nyarawila ting'eyo ni bende wuoth madhi Machakos pile Mako Galo siko dhi tugo Machakos. Victor king'iyo jomohera adhula kata mondo ikaw 2 hours midwa wuogo ka nyaka Machakos pile kopogore gi pesa bende michulo mono kata mana fans chope pap nikech ing'eni kancha ne gine ni toko Mwanda ka kata mana Nyayo kata Kasarani yot kata ne jomoya kuonde mayathika jomoya kuonde machiegni mondo dhiyo support gor to timbe gi ok nyal timo maber ka pewe onge. En wich kuot Victor mana kama iwinjo waduoke cha ni Mwendo akaw higni 8 motieko gimotimo maduong' malich en mibadhi. Emomiyo J duoko penjo ni mi penjo ni tang'o ma gidwa timo mopogore nyo dwaro mondo migik tielo nekech ing'eni ka ng'ato kwalo rabolo to koth ochwe tineno tiende ka monyono ineno kodhanjo koro nodwa ni Petra mondo duogi mondo gik
gik tielo to mogike wach ni Victor sani kanyi wuotho kamoro amora tineno koket tournament josiasa oketo tournament to tournament moketi gi nyaka moro bende Governor Sakaja oketo Nairobi ka to ng'iye pewe migo e tournament kata ka ng'ato lwarie lo morudhore turumo koro ing'iyo ni to ere monego kuong bi ng'oma telo mokuongo kuong los pewe gi moko kidhi e gweng' tiro ka nyithindo tugo mane wi Lwanda e wi go to ng'ato moro moro wang'e no keto tournament ka masa moro pap minyalo los gi milion 2 kende gi donors mo wacho no kelo uniform gi dongi kikuongi loso pap kidhi kata mane pinje man gi lony gi tido ka pewe magituge tindi loso nyaka taf matindo tindo manyalo kuongi ng'iyo to ng'ani konwang'o injury mare tido ka samoro konwang'o injury to nyalo gole kata mane tugo no for life kora paro ni tournament gi to ber but wang'iye ni to kata pewe ma ituge kor gwenge gi chalo nade ok gin moko mane ituge chon motimo kite ka mondo mi wang'e ni ok en interest mar jasiasa mar ng'iyo nikech ok ji mang'eny bende maloso tournament gi nikech gihero loso talent lakini kata kikalo gi mano to bedie yo bende mapewe gi wakonyo kijende gi wakonyo tin jasiasa ibi konyori kodgi erokamano ahinya Nyarawila oyawore erokamano ahinya kawuono wadonje game ni 90 aneno kudonje 90 udwani weya okala kina ingeni tinde efwambo gi keyo nitie gibilo ne sports governance mabende nachiel kuom topics mabende ipuonje weche ma joma ndiko weche mag tuke kaka jofwambo gi keyo ok en about scores ni man yolo en kaka itayo sector no koro ing'eni piny duoka gi mashemeji mekwa gi jo coast gini nie chunywa kabisa ma ng'ato kadwa mayo oganda gima girgi to nyaka wuog oko gi koko gi nduru yore nyaka wago yes ingeni sami penjo na ngoma nik mwendo gi Petra ne dhi timo tingeno aparo ndalo mane nyamweya wuok mane yawo nyaka dawo gi jofwambo mo wacho ni ntiere list modhi golo koro penjira ni ang'oma nitiere ka momiyo jogi kodonjo to onge ng'ama wuok to ng'ato ka ng'ato donjo gi manifesto mar loko reforms mar sector mar tugo to ka gisedonjo kacha takia ni mit mane mabedo ga kacha magidhi makoro ginyon makoro onge ng'ama giwinjo thoth gitiyo ga gi FKF madonje siasa Alfred Sambu Jobo Mino gi Peter Kenneth Sam Nyamweya bende ndalo moko kisikocha bende nitie kaka ne ogo kwande moro marie koro ing'eni sani koro ji ng'iyo ni mondo ginene ni Hussein to gi Mariga bro timang'o to bing ni Mariga ne en jatugo ji koro oketo geno mang'eny no jatugo mochako donje siasa koro kata kana odonje siasa to ji nigi geno ni mae kare siasa no tena kamora warawa to tugo ni ema no chakogo koro ji bro ng'iyo ni to kadhula ni be obro chung kaka ne giwacho ni ji no chung kata ni neno sama ne yiero setimre ni neno moro mane ntiere kata kana ok oyudo round 1 to ni neno ka round 2 e berel gi ne ji koro chung wacho ni wachung kode manyiso ni ji no keto geno kuom gi koro mane ma bro ng'iyo ni to nobed nane to kendo gima ntiere kacha mana wach mibadhe ni pesa mawuok oko maparo ni mane gima ka gidonjo to sani nyaka giket transparency mondo japiny ong'e ni to pesa madonjo no itiyo kode nade nikech kamano pok olosi to pod mibadhe dhi mana bedo to mano ka mibadhe jok mabro hinyre gin jopiny madwa neno tukegi to ok nyal yudo tukegi omiyo Mariga gini kokoloko ka ing'eni paro ga to ndalo moko na kadho City Stadium tinyisa ni mae kama ne en chuny gor mane gor tuge ga ji wuotha to dhi to tinde sani apano lore ok apani nitiere tuke mantie kanyo koro magi gik mon conversation ni makoro nyaka giduoge mana sirikal owacho wach stadium sinche neno kwa dhigo opira Uganda ni ok ji nyal tugo koni en wach malita inya ni walend pap to kanyo to wacho ni one transformative kora pani magi gik manyaka ging'e ni to gidhi chako timo nadi tadier tuko mar adhula ng'ene en mar joluo waluya gi jokost koro sani makoro gino ni e lwetgi nyaka koro ginyis jok manogone gi kura no ni wadhi loko gik moko bibedo kaka ne nitie kiko beda wacha nyakora magajwa geno podi tie to kata kamano mano kumono penjo mamoko matek ndwari ni to gima nogolo kambi ma Supersport oko magiko ne nomiyo League mar piny Kenya nobedo maonge kod ndathe vunj manyocha vunj godo kambi mane tayo weche mag adhula mar League mar piny Kenya Manik Mwendo bedo chako pilore mokelo nyaka bangi Sharks nyakora magajwang no kitwa kama chalo nade we bedo kikwil
gi wach mar broadcast rights bang' ka bimoro nokel ka ni ne dhi ke mano chakotore kendo Nyakwar Mgajwang'. Obi-Wan mane ogol gi program mane FIFA okelo miluongo ni FIFA Goal Project ma bende ne okelo pesa mathoth mapok odwaro ne Nyakwar Mgajwang'. Be osekonyowa koso en kar ndong'o mar jomoko kaka Fred gi Senior J Bonyo nyocha wacho mokalo chien ni ng'ama ngima nyalo bedo chiemb ng'ama ngima podi. Kumano e kaka weche nitie. Digni gi bagni ochako kwako chenro mar manyo commissioners mag IEBC Nyakwar Mgajwang'. Wach ma nyaka sani josiasa koro josiemore lwedo nyaka ne wach ni chakuoge lela ma timore kinde ma IEBC ni geno ni onego bed ni koro kawo thuolo mar nono tong' e pacho ka kaloro koda katiba mar piny Kenya kaachiel kod bende tayo chenro mag yiero ma tindo kata madundo manie Kenya ka mangima. Magi te kuomgi tinende koro mokrot. Kata kamano geno nyocha nitiere bang' ka report mar NADCO ne opedhe lela mane ogolo dwaro mar loso selection panel mar dhano maromo 9. To kata kamano gik ma kamagi duto kuomgi mokrot. Jang'ad bura e doho ma Supreme Court Justice Isaac Lenaola nyocha osoko wang' migepe mag piny owacho kowacho ni kama betie ok en kama ber ahinya to neno ka gima gik mamoko ma onego bed ni wakete maino marwa ok wakete maino marwa. Wach manyaka sani osechako tugo twak mar loso IEBC e pacho ka. Winja nena Nyakwar Mgajwang'. I don't understand why, for example, we are busy passing legislation very quickly on other subjects that are politically important, but we don't look at what is extremely important for this country. The Electoral Commission. How can a country like ours stand on its feet if it does not have an Electoral Commission? Elections are in 2027. This is 2024. When will this commission be prepared? By the way, I'm one of those judges who is not limited in expressing my mind. So you not expect me to say Parliament has done wrong, the President has not done. I speak my mind because why don't we, for example, have a hashtag, appoint IEBC now, and spread it? Those who have opportunity will actually follow it, and they will do something. Why is social media, why is the IEBC not being constituted? Because Azimio can't appoint their representative to the panel. Is that something to hold a country hostage for 2 years? Isaac Lenaola Nyakwar Mgajwang' wacho ni en owacho pache kaka jang'ad bura kendo kaka jakenya kowacho ni en mila ma jomoko keto ni ok wanyal bedo kod commissioners mag IEBC to yiero en 2027 Nyakwar Mgajwang'. Wach malit mapok odwaro ne kanyo wacho ni jo Kenya nyaka koro wuok oko mar sedo kod hashtag midongo ni appoint IEBC now. Kaka no wache no timore Nyakwar Mgajwang'. Jomadongo wan kamarachi wan ya kirikiki. Senior J Bonyo. Inang'e ni chanduk marian maduong' en wacho ga adieri makende. Lit ka podho. Truthful man. Krigla nyo ngiso wani karacha ahinya. To higni ariyo kik yud ka commissioners mag IEBC onge. To josiasa bende ok wafuwo. VOJ ing'e ni sama idwa dhi e pim mar tuo mar ayaki kata ukimwi. Ing'e ni chunyi go kibi. Kech ikia duoko madhi wuoke. To pim no ng'eny ne ji oluoro. Nikech koyudi ni in kode to nitie gigo mathoth madhi lokore e ngimani. To bende koyudi ni onge kode nitie mor kabisa midhi bedo godo. Josiasa wage chuogo IEBC no chalo ne gidhi e pim. Nikech samonge te morgi. Nikech gik manyo timore higani kochakore dwe mar 6 nyaka sani. VOJ kadi luong yiero sani to josiasa mang'eny bro dhi dala mane adira makende. Nikech jo Kenya igi osewang' gi jotelo mane gi yiero to kosechopo kucha to timo gigo magine magidwaro. Gitimo dwachgi ok mar jopiny. Emomiyo an kipenja ni IEBC weche negi okwamo kane. Tabro koni ni penjrie ni kata kapok weche mag Azimio gi obetie. Ne wakia ni IEBC commissioners ne dhi retire te. Ne wang'eyo. Nonego beni ne waseloso transition
Exactly. strategy moro Bende ne nitie. Ne onge. ne onge. Uhuru Kenyatta nonego bed ni payo no to nong'eyo ni tim mare ne dhi loso sirikal. Koro nitie kwano moro mane gore iye kanyo. Manyiso ni ne gipangore kalure gi interests mag gi, ok mag jo Kenya. William Ruto kokawo telo. Donge nong'e maber na donjo office, tachiel kuom gigo madhi timore sama no office en ni jogi dhi retire te. To nikech the Cherera Foka no se resign, wadhi bedo maonge commission. Notime ang'o. Ndalo moko nitie selection panel moro mane manyo commissioners. To selection panel ni ang'o giri manomiyo nodhi ogore Luanda. Ne gin jomage manotudo weche modhi ogore Luanda, ka moko dhi e doho, ka moko bende wacho ni ooyo e od bura kanya kamiwa duol mar keto, moko bende nochak gimoro ni Nadco. Ne gin jomage? Josiasa. Ne gin josiasa. To kata masani makoro nye jodhi KICC mande moro gokinyi, ka wane chenro ka molandanwa kaka koro we are paving the way, national interest, kisungu kubwa. Tok kanyo jomage mochako miyo gini digni gin josiasa. Emomiyo VOJ litna kaneno ka josiasa koro tuomre wach niyo en doho, mara en Azimio, mara sijui en ang'o. Wuora kanyidwa thich Gachagua oko, nye nitie achiel makata kanisa pok deyude achiel aina no. Kanisa bende nitie ga joma pengo. Jogi nyori orete. Kane doho wacho ni CDF is not constitutional, ni neno kit ng'wech mane jogi oringo ka gidwa wacho godo ni makata sani kanye gidhi e recess, to nitie bura moro magiseloso magi wacho ni nitie kaka gidwa duoko NCGDF no e ang'owa e chik. Mangiso ni nitiere dwaro makok ochung' maber kodgi, to manok ber negi, mano onge haraka. To nitie moko makadonje chunygi monego gitim madhi hinyogi to gitimo. IEBC ni dhi hinyogi. Emomiyo josiasa ok nyal yie, nikech the moment ma IEBC o delay, nikech mana kaka Kriegler report no wacho, 2 years, higa manyien, VOJ adwa wacho ni with a lot of certainty, dwe mara auchiel dhi yudo kapod waonge commissioners. To ka dwe mara auchiel oseromo kwa onge commissioners, to ng'ato bro dhi e doho to wacho ni commission ni cannot handle elections nikech they are not well prepared. And mano nyalo miyo kata tam mar od bura itimo nade? Imedo. So josiasa kendo ang'eni giwinjowa kendo kaka gijoga gosi mang'eni gidwa chako gosi. Mondo gijitete giga goya bende ber, wabro winjo pachgi. Lakini an kuma antie en ni josiasa wa moyier emane nigi nafas mar loso IEBC ni. Tok gitimo mano nikech biro mar IEBC ni koro commissioners nitie, bro njao mang'eny. Inyalo paro tok jenzi ji mang'eny ne wacho ni wadwa recall MPs wa. To donge ka commissioners nitie to bro timore? Dobedo mayot Dobedo mayot. To nikech ging'e ni magi manyalo timore. Koro gibende sama gini pod ok otimore ni, to gibende nikech some of them ema sponsor nyaka jok madhi e doho. Mondo chung chenro. Gin josiasa achiel go. Nikech nitiere bura moro ma odonji gi Augustus Chalo Muli. Nitiere bura moro ma Boniface Njogu. Ma wacho ni PWDs ne onge selection panel, yes. Maji ochiko cha. Ini paro ni kane gino ilose, ne gikia ni PWDs onego bedie. So gik mokitimo tima by design. Mondo mbele kacho timang'o wadhi wachi ni oyo kunyal dhi mbele ka gini pok otimore. So an kipenja VOJ adiera na makende. Josiasa mathurwa ka ema miyo gigi ok timore. Ema miyo jo Ugunja
ok nyar yiero mbunge gi ema miyo nitiere constituency moro Banisa mane MP gi no tho dwe mar 3 higa mokalo nyaka kawuono higni koro odhi 2 gionge jaod bura nitiere kuonde mang'eny ma ward level monego bed ni yiere ang'owa MCAs kata mana kuma nafas manye mbadi owuok e od bura ok nyal tim nomination ne ng'ato nikech ang'owa IBC onge tang'o miyo mar Kindiki to nyoringe godo Enre mar josiasa te irrespective of their political parties. Exactly. Gite mae kanisa mariwogi nikech interest giti mang'oa ni mbele. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka ywak ni sirikal ma otele kod William Ruto ema orem kaso chenro mar chugo commissioners mag IEBC ma timore kinde ma riwruok mar political parties liaison committee bende ywak ni ng'amane minority no yiero mane oter nyinge e bunge mar piny Kenya gikone koro nowil kendo kar Augustus ne okaw kod Kokimuli mane odhir kod duond bura mar Wiper kata obedo ni Augustus noloyo Kokimuli e yiero mane otim nyakor Mgajwang' kaloro koda winjruok mano mar NADCO. Ma wach ma bende josiasa kaka je Ibonyo wache jotemo siemore lwedo winjo ne Kalonzo Musyoka nyo lose wachne nyakor Mogi. Azimio was given 48 hours to forward the name of the candidate to be in the panel that will constitute the IEBC. We had to adhere to the strict timeline by the court. And we gave the name of Dr. Kokimuli. I think she'll be issuing a statement. But there are people who are afraid of our abilities. They want to get user-friendly candidate. Name within the next 1 week, the panel, and then the next few months we should have in place an IEBC. Must show the whole parliament. They must show when they were impeaching Gachagua, right? They must show more than 2/3. They should have must showed the same to make sure that constitutional amendment was done so that the country will not be in a crisis. Even of the judiciary, the fact they are not even able to move this process forward. So we are calling them out that this is a William Ruto strategy to make sure that there is no IEBC. Kalonzo Musyoka chielni ema duond bura mar Wiper no dhiro nying Kokimuli ma ogol nying Augustus Chalo kaka representative mar the minority nikech majority Kenya Kwanza ne gi ng'atgi non parliamentary parties bende gi ng'atgi achiel to kar Azimio kae makoro kume mokerot Augustus no yombe yiero ai ingene ka nitie nyinga ariyo ka yes nitiere mar minority side ma offront Adam Solo to nitiere interparty political parties liaison committee mae kama nyingo moke yes to mae kama negidhi elections nen Machakos yes. ma Professor Muli oyudo 14 against 7 mar Kokimuli. Augustine Muli ne ja Wiper in 2017 bas to koro kaka no feel short change kano chung speaker mar Kitui County ema koro dhi godo National Liberal Party be mana within Azimio koro kane git contest mo dhi moyombo ang'o momiyo koro kendo Wiper kendo koro dogo moko ni Kokimuli Wiper no front Kokimuli to National Liberal Party of front Augustus. Koro koyombo to kar mondo Wiper koro yeye ni komni no setimango nikech en political party liaison committee okay na Azimio ODM no se front ngawa Adam Solo mana kaka UDA no front Nicodemus Bore yes. To interreligious group be no retain jogi manitiere selection committee to LSK bo o submit nyingegi koro kama wamoke en kar political party liaison committee ni tingeni kwa dok chien kata ka Kalonzo koro do wacho ni members otamre marshal ingeni kuku mar tuoni nwacha ko 2017 in fact before 2017 nkech bang thicho oko elections ma 2017 mar Uhuru Kenyatta
magi wadoke yiero bang'e kaka ne doho maduong' owacho. To bang'e no ni neno ka ji koro nowuok ka kombegi ni no resign kanyo ero ma wadong' gi commissioners adek. Ting'e ni bunge nodhi moling. Nodhi edia moling ma gitamre fill positions ma commissioners adek ma no resign ka gi akombe ma koro ne gin kombe adi 4. Ka wadhi e yiero ma 2022 gi constitute IBC 1 year to elections. To kane gi constitute to nitie gima ne gitimo ma to dok ne wajumbe. Katiba mane gi kadho amendment bill mar IBC mane create selection panel. Negi rieko, negi fuo, nikech bunge negi okili mang'eny. Negi timo one off. Manyiso ni selection committee ne bet yiero commissioners to tijgi rumo. Koro mane momine no ka okonyal bedo gi selection panel machielo. Koro kanche kendo gibiro magi amend kendo chikno mondo koro giket selection panel. Gitimo mano ndalo makoka Azimio nyono gi Kenya Kwanza kabisa majini streets. Koro no kade ga gogo kaka ne chikno kade. Momine no ka Azimio gene no tamre selection committee mano yiero mokwongo mano chako yiero commissioners cha. Kane gidok magi winjre ma handshake otimore. Ilongo ni broad based, okay, handshake. Ilongo ni broad based government. To kore makoro NADCO report koro giwacho ni tich mane selection panel chatiyo orumo. Koro sani gidhi yiero a new selection panel mane koro based on chike ochiko mano wuok e NADCO report. Koro chiko gi mane gishughulika go ne mar IBC ni kende. Makoro ineno kane gikadho ndalo mane Gen Z mang'owa protest. To mae be podi en one off. Manyiso ni kata mabe sani selection panel ni koketi moyiero commissioners manyien tijgi timang'owa orumo. Chieng' machielo kendo ka commission ni onge ji kendo wachako mana gi chik machielo. Koro kaero gisewinjore. Ineno ka kendo koro Kalonzo bo sumo gi mare ni koro en bodwaro waipaka. Koro gini kata ka Kalonzo gini wacho ni gin wajumbe. Ano wacho ni en the entire political class. To gitime deliberately nikech onge ng'ama dwaro ni mondo japiny okaw power ne mar right to recall article 104. Manyiso ni japiny odog mondo wach ni jogi ok tim ang'o ok ti. Ting'e ni chik bedogo wacho ni ok inyal recall mujumbe ni 2.5 years to elections. Koro ging'iyo ma to gineno ni kwa keto IBC sani to gi kaka Gen Z omoko to ntie kaka wadhi yao lweny. Koro wakwongo lor gini warendre nyaka koro chop kama koro kwa keto IBC to japiny kata ne dwom na recall jogi to ok nyalre nikech biro bedo tok chik koro. Koro paro ni mani strategy magitimo. Gima wigi wil godo ni mana kaka Justice Lena Olo wacho. Nitiere gik momoko mang'eny. Mokwongo wan gi wach mar boundary delimitations. Ma wacho ni kotime iga chiel to elections. Manyiso ni constituencies go jok nyago kura kidhi e yiero manyien. Wan tiere gi constituencies ma MPs magi otho. Wan gi constituency 4. Wan gi Banisa mane mujumbe otho. Wan gi Magarini mane Harrison Kombe Fichoko. Wan tiere gi Ugunja manche Opio Wandayo donje sirikal. To wan tiere gi nominated slot mar John Mbadi mabe ok nyal fill nyaka IBC otimang'o obedi. Koro ido kama giomokaya. Koro kidhi ward representatives be ido kantie mang'eny motho, moko do wito, moko ntie weche kuro. Koro ido ka wards gite be onge ang'owa representation. Koro ntiere gik mang'eny matimre IBC kae ma tetete ochung' nikech king'iyo chik to wacho ni commission ema nyalo timo ang'owa ema nyalo timo kende. To weche mag voter listing kata continuous voter registration mago te nyaka bed approved gi the commission. Koro kama sani commission itiere en lemdak nikech secretariat ema nitiere. Koro secretariat ok nyal address issues gi.
bas nitiere gima ne nitiere BBI kata kane do thichoko BBI mane dwaro total overhaul of IBC nikech ni wacho niya kata udhi ugolo mana commissioners engine mar IBC and the secretariat secretariat ni kokumulo podi bedo mana gang'owa gi shida manitiere cha nikech ing'eni belief ma ji nitiere gago kukuchocho ni commissioners ema timo elections commissioners ema timo voter register commissioners ema timo gina oversight software matimo gino and the secretariat makoro onge ngufu mar commission to koro mineno ka koro ng'enji koro wuoko kowuoyo kata ni neno US embassy gine kane wacho ni awakade ber to IBC notimang'owa onego bedi to mano duoko wa gima pile owacho gania in politics there are no permanent enemy they are only differing interests emo mineno ka judge wacho ni kade bede ni gima mako gi sani nitiere proposal mokel mar institute CDF and now the constitution mobedo kosaend gi mujumbe na senior council Otinga Molo gi Anna Bukoyi MP Samuel Chepkonga korineno kamae to muloge kendi bro yudo ka giamua ni ka giduogo ni gidwa kadhe to bro kadhe record hours bas to mara IBC ni nikech nitiere kaka gajogi mano kora mok bibedo ero kama na enya gik moko kupore gima jowete wagi wacho it has been designed to behave the way it is behaving by design iwinjo kaka Lonzo loso kacha to wacho ni we must get user friendly people in the selection panel user friendly enango Fred Lokwangi lokne jo ero kama na enya Fred wan kama teka enya ntije winjo mori longo ni amimo kamimo wacho ni politics is where players pick referees and technical teams which must favor their demands. Watch malicha yenya. Jalup jatend piny Kenya Professor Kithure Kindiki beneje okowe moko we wachni. Fred wachni kochuni jakilose unyenana. Rigathi Gachagua bende wachni kaka ya siasa ringo ne to yude gimoro monyalo gere mondo en bende nyinge luonge samilongo nyinge ji mawuoyo weche mag IBC. Winjana kaka jotelo ariyo gino lose kideje mopogore opogore. But the reason that there is no IBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IBC commissioners. So we are asking the parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IBC as soon as possible. We also want that, those political parties who have not agreed on who their representative will be to also go on and agree. Mambo ya IBC, Senator Medho amesema, an election is as credible as a process. Kriegler report walisema the electoral commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka 2 unusu. Hakuna IBC. And people can read mischief. Kwa nini IBC hapana weko? So we are calling for the constitution of IBC urgently and as of yesterday. Ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi so that the process can be as credible as the expected outcome. Hiyo Wakenya wakiuliza si ati wamefanya makosa. Rigijiloso to giginyo cha kotimore kapod nyane serikal. Wewe ka inoko ne bende mitnde. Soko jomani yeye. Victor ingene igini je ginyara wila. Ose yoko wiye to ntiere kama gidhe ma gidhe gimule chuny wach ma gitieko ne jo siasa oko fuo. Victor kane inindo gadhula tiwinjo ka okikori maber winjo ka dendi lit to nyisi ni referee tuo e chieng' monego beni kiny in gi tugo mapek tiwinjo ka tiendi moro lit tichaki winjo bende wach moro ni referee tuo ni hospital
dilem nango omed bedo matuo Koso chango mapiyo. koso chango mapiyo Umed bedo matuo. Omed bedo matuo. kendo ipenjo mana ni kanye marame mabende kinyalo gone referino simu tikone ni bwana kata kiwinjo kichango to wach ni pod ok ibiro maber koro imanyo referi gie toke tikone ni abiro neno kaka dhach kodi kata bil mar hospital nino wabiro neno in bil kik chadi nenda kanyo monde yud muya ndalo med bedo machiegni ikri mae e gima jo siasa timo mak mana ni sama gitime ni to gitime gi paro matany gitime gi paro ma ok liw gitime go bongo murem kendo gitime gi wich momoko ang'o ma miya wacho kamae Kenya duong' moloyo jo siasa gima timore ni gi kizungu wawacho ni we are courting a crisis deliberately purposefully and willingly wachomo bugo kendo watero pinye bugo ka waneno to jotelo madongo mapacho kae nyaka mawigi otimo lwar nyaka gi matindo neno to gilinga linga ne okochuno ni nyaka Justice Lenaola wuogoko mawuo eka koro wan gi conversation ni sani makoro Rigathi Gachagua loso ni makoro Kalonzo Musyoka loso ni makoro Kindiki e koko wuoko ya odhoge duto loso ni ncha en kanye ka Lenaola ne poko wuoye mabe ing'eni no chuno Lenaola nikech ing'eni en judge sama en judge ni ponono kaka wang'eyo no mbulu biro dhi marach to ntiere kama case biro gike ma chope Supreme Court to ka kiwinjo Rigathi Gachagua wacho ni electoral process is as credible as the process gibiro question the process tieni gini dok donji e doho koro gibiro wacho niya Lenaola you are conflicted because of sentiments mani wacho chien kacha no koro mano dhi medo a bigger crisis neke jomoko nyalo biro file motion ni mondo oginene rescue himself from the bench to bench nyaka gibedi ji abiriyo kaka ginno koro ineno ka we are courting a crisis deliberately mana kaka ne watimo kaka Nyarowela ne wache ka yiero ma 2022 bende no chopo koro gima watugo godo jo siasa wene gini girgi kendgi giwegi to kama waneni kaka iwinjori gi ji wuoyecha achiel kuom gima nyomiyo jo Kenya no lweny no wuok pacho ka in 2007-2008 ne ke ji ne onge gi yie gido kano penja the then ECK chairman Kivuitu to embo wacho ni nyaka embo okianga moyombo koro jo Kenya nok nyal biye do koro ineno ka sama IBC credibility mare bedo question de yo machalo kamae kiweyo nekech sama koro ineno rigiji loso kako loso no tiende ni people are preparing ground makopo no lawyer kora paro ni jogo motenore gi sirikal nekech sani Azimio ni sirikal ok ginyal neno gigi kendo ok ginyal lose sani to ng'amo ng'eyo gima kinyonge mana kaka ineno rigiji no kunyo bugo modonjie cha da waparie nyaka ne jo Azimio bende ni bugo magineno to ok giikne kech ma to ok gikunyo ting'eni nitie kamoro minyalo kale puthi Victor tido ka bugo moro kisima moro no kuny to ok ike ikiani kata nyathi nyalo tugo marach kata mana dheri nyalo wuok gi ng'wech ma dhiang' dhi lwari e bugo no to kata in inyalo lwari e bugo no koro bugo mokuny mantiere mar IBC ni kik jo Azimio par ni Rigathi Gachagua kende mabiro lwari ng'amo ng'eyo ng'at manyalo sudo but bugo ni ka 2027 ochop onge to maliche moloyo ni jo Kenya nyalo nyumore e bugo ni nekech gimomiyo institutions iloso gin ni mondo mi dhano bed gi yie kuomgi kae to ka institutions gi osedongore to gikelo thek kata mana ruoth e gweng' ka yom ma kawuono ng'ad kes koni ochom koni gima wacho ng'ama winjo onge ng'ama kowne kes onge koro ji nyaka bed gi yie gi ruoth eka ng'ato ka dhiang' ochamo chambe to nyalo dhi ka ruoth mondo mi owach ne ruoth gino mar ariyo Victor en ni king'iyo functions mag IEBC tiende ni gini rocho ratiro mar jo Kenya Nyarawilo wacho weche mag continuous voter registration and boundary delimitation
IBC nigi officers e constituency ka constituency. Ang'o ma gitimo kucho sani to registration mar voters ok dhi mbele. Bang' yiero ma 2007 nitie ji mang'eny ma hikgi osekalo 18. Continuous voter education. Magi gik monego bed ni dhi mbele. Mae momiyo IBC no devolve these units giterogi to constituency level. Monego bed ni puonjo jopiny to nego bed ni jo Kenya nwang'o ratiro margi e yo machalo kama. Kiweyo weche mag elections management kende. To mana kaka ne jo siasa neno gini gi wang' matantan gangoch tiang' ka gineno ni kaka ne jo Gen Z odhiro gi ahinya cha. Kendo moko ncha ne wacho no nego bed ni koro giri call wajumbe kaka koro mineno wuok ma iga mangima kama jumbe poko wuoye od bura. Yani iga kata wiki kuode yani ifuole kata mana od bura kata mana dichiel kende to weekend tine liel iga gimo bedo captured answered en ching mana gibedo sworn in kende. Ingeni bunge ni to be gitemo bunge moro cha nitiere wajumbe 50 mane poko wuoye iga. Obed motion, obed petition, obed ang'one pok gitemo. Vita katieke enia mae nyisi bende mana gima ne iwinjo wach ka sama ne jatend piny cha ne chiwo gine State of Nation address mani wicho ko o cancel adani to ko cancel ni to wajumbe jatele timo maber jatele mo penjore ni to karatimo maber to ni un kanyi koro sani nyo un kanyi kare gini ne rach ma jatend piny be penjo kare dani ne rach mana kama to dak ne jogi wachna kuro mana kaka gi wach yiero ni nyo gi ling manyaka lena ola wuoyo jogi okonego wuo nikech Kalonzo himself en conflicted. Augustine Chalo Muli mane ochwal nyinge gi political parties liaison committee cha nyoyombo Koki Muli mang'ateni. Koro kose yombo Koki Muli ni maler ken yiero manota gi IBC mana kaka nyarele wache ni Augustine non wango mbulu 14 Koki Muli nene oyudo abiriyo. Kae to dhi ogwenyo gini nekech ok odwa ni Koki cha obigi mbi mathoth moneno. Koro ka sani le naola nyose wuoyo Koki neno ko wuok gi duonde te nyoro Kalonzo konego wuoyi gini nekech ene mano ogwenyo jalcha momiyo jalcha odhido ka manyo ratiro mare. Mugi ken Kindiki makoro wuoyo ni sirikal ni ng'ato dhi e doni ni gin sirikal ma oluoro chik to Kindiki wiye wil ni obila marwa ni Haiti mano dhi e tok chik mamae makoro idwa luor court order ni mae court order makoro idwa luor to en kanyocha en minister mar interior to tero obila ite gi thuon ka en minister mar interior nitiere court orders manyocha ni ichiwo to dhano extrajudicial killing dhi mbele. Kura paro ni wang'iyo gigi selectively to kama wang'iye Victor paro ni wan kamarach kabisa bedo ni Azimio tiyo machiegni gi sirikal wan kamarach kabisa nikech Azimio mane nyalo thung'o jogi koro ma bende dhirowa mana kaka winjo penjo to gini oppositions koso gin kure to maduong' ma wanyalo paro negi giduto mwa paro negi Azimio nikech wang'eyo ni giwinjowa ni bugo magineno kisima mokuny ma pi ongeno kata gin giwegi ginyalo biro lwar. Ero kamana ahinya nyakwara Mugajwang' chal kagima Justice Isaac Lenaola Wood Samburu mowacho ni en onge gimobadhe en kata kocho ne odhi matek ahinya Samburu ni mano chiegni ka onyalo dhi ywe odhi manyata nyakwara Mugajwang' kunyalo paro ng'eto ma Lenaola osebedo ka ng'ado e Kenya ka nyalo ng'isi kit wuoyo ne no okopogore en man Lenaola achiel no nyakwara Mugajwang' to kata kamano nyaka no buk wach ni nyaka kanisa bende ne okoweyo oko e wach matruok mar IBC ma en Jackson Ole Sapit kawagogo riti e tielo ne kawaduogo tok weche manyien ma saa 3 mar okinyi makono nyakwara Mugajwang' kawaduogo bende wabro neno injili mar pepo chafu ya kupinga tiende nang'o jomo be kawuono do nyagore gi Kiswahili ka kang'no ne aeto bang'e wabro ng'isi anena kaka ODM oketo multibet ne joma go punda double chance gol koso dhi bedo nade nyakwara Mugajwang' kaloro koda wach machung' kod sirikal mar Kenya Kwanza ketemanaka ma en Jackson Ole Sapit. It is putting the country in great jeopardy and at a high risk because if we don't prepare well for the coming elections of 2027,
which is a constitutional mandate that we must have elections after every 5 years, then we shall have a problem managing those elections. Angalia ndani, hakikisha mambo iko fiti. Wacha nikupe cheki yako. Jina ni hiyo, Gladys Kanini. Ongelesha watu nyumbani at least wajue vile wao pia utafika hapa. Ningependa watu waingie sana, waendelee kucheza mchezo kwa sababu ni wa ukweli. Hasa watu wa Meru County. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den giravi. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng'. Mana kamano nyakwara mgajwang' aneno ka ote mag jopiny ka ma en chenro bende mar jopiny bende pimono kaka gineno weche ma bende wamula ahinya to wach mar chuogo duol mar IEBC ayiege kaka utayo chenro. John Felix Wodley unda kani Eldoret wacho ni crisp clear
especially the issue mar IEBC reconstitution. Josiasa mekwa oseletwa down. Okay. VOJ gimano timore dwe mar auchiel mar Gen Z was a vote of no confidence in our leadership and some institutions, especially parliament and the political class. It is true ni gine magisebedo ka gidirail by design wach mar IEBC ni. Gini okopogi kendo gini gidwane gidi jo Kenya mondo kata mana recall close cha kikti. Daku penjura na gimomiyo jomoko no biro gi wach mar extension of life mar parliament from 5 to 7 years. Victor, jo Kenya oginjo mofuo, we are dealing with very educated and very enlightened population. Omiyo wang ni ongerengo. Omiyo let us sweep all our MPs, especially from the rural region. Wach mar siasa mag liete, magwawe wach mar IEBC giae. No to obro moso gi. Okay. Victor, Jobanisa notero bura more court. Mane court ne ong'ado ni selection panel moro mane President William Ruto nochuogo cha ne nyalo dhi nyime gi chenro mar manyo commissioners mag IEBC. To wach mar NADCO ka nobiro nochako gwenyo gik moko. Dibe ni kikruok mar weche ni mokelo chandruok ma koro wan go e Kenya ka sani. Nyinge Mama Asman, kandidata mar Kisumu City. Victor, katiba wacho ni delimitation of boundaries nyaka tim between 8 to 12 years. To wan kama chal nade gi sani. Dibe ni ja Kenya nyalo dhi do mondo mi keth bunge mar piny Kenya kuom ne rem loso IEBC mowinjore koso nang'. Okay? Victor oyawre, nyinga en Paul Collins Odhiambo kane Mombasa. Ipenja kanyo ni to en failure mar the president koso en failure mar parliament as an institution koso en failure mar the political class. Why are you people mar kaka wanene who clamp jogi in one blanket? Ngata magini omulo ma odhi ataro gi dwaro mar jopiny okonego beni tiyo kod nyinge mar umo jomoko. Ng'eyo kaka wuoyo, mane kako nene no wuon. Okay. Mamoko bende maka juma mosna Nyarawila gi Senior J Bonyo gi Governor Monge portfolio. Gimaduong' en ma en tugo ma players bedo gi absolute authority to yiero referee margi gini rach. Okay? What happened to the IPPG model under NADCO? Please enlighten me. Nyinga ni Jacqueline Adhiambo ka wuok Nairobi ka in Kilimani Nairobi ka kama na Jacqueline Adhiambo. Mogin mana moko kuom ote masanja mabenda yudo ka bang' dakika moro madek kama obro duogo kendo nyakoro Mgajwang'. Abro chako Senior J Bonyo. Jopiny winjo kuwuoyo. Kendo neno ka gima reru mawarenge kaka wanene kawuone wach mar wacho ni en rem mar jotelo magin jo siasa. E gima jopiny yiego. To VOJ gima jopiny bende mako godo dhoga en ni ging'eyo na kaka wawacho. To akiade gin mna kaka osiepe inda ma gima de gitimi onge. Nikech japiny to nigi teko. Nikech mondo jasiasa owinji en ni kamora mora mirade kode. To parne katung'eyo. Ni bedo ni IEBC onge no uchwanyi kaka japiny. So kikwa bed ni kamora mora ma josiasa odhie to wane mwapamonegi, wane mosiji watimang'o. Wabende wabedie kodgi piny. Ana wachoga ni telo maber en telo mamiyo japiny nafas mar penji penjo timiye duoko mowinjore. Nikech sama in jasiasa japiny emondiki. Japiny no emodos mari. So kodwa penji penjo to yiene upenji penjo to ka in gi duoko to miye. To ka bendi onge gi duoko to wacha ni oyo mano to waonge duoko abro manyo to abro timang'o abro kelo ni duoko. Rach jotelo mang'eny e thurwa en ni sami penje to koro in jawasigu. Ma bouncer dwa ting'i lep to jogo mohero gidwa goyi tidwa wachni kaka in koro okiluoro jatelo mara oori gi jomoko. Pinje molony kineno kaka jopiny penjo jogo magindiko tich magiyiero to bende kawi mna giwuoro ni to mato bro timore karang'o thurwa. Emomiyo awacho ni japiny nyaka koro kaw teko e lwete. Mana kaka Lenaola nokwayo ni wan jopiny
wabedie kamoro ma wapenjo jo siasa gi pile pile na ang'o miyo IEBC onge to gin gi teko mar chuogo IEBC. So japiny okaw teko odoge lwete. Mana kaka ndalo finance bill nyo gikawe matek. IEBC ni bende mulo mna ngima wa kaka finance bill. Gikaw gino matek kendo sanie sikuku ka geni jo siasa nya gisedhi recess. Podi go popira Mombasa nya neno nyolo football team gi 3-0 gi jo Uganda. Ka giduogo tok tarik 12 magi chake sikuku magi dwa timo tournament to gidwa timo cultural events to gidwa timo ang'o wapenje gi uru penjo mana gima Fred wachocha ni iloso tournament to pap to timo buru pesa miloso go tournament ni ok ni kungo godo pap mondo hige manyien kiloso tournament to timo ang'o ituge pap maber ya pinyo penjie jogi penjo mano kende e kaka gidoke bunge hige manyien to gibro bedo ka itgi olere to gikoni oyo kanya andala ma gima jopiny dwaro to kwa wege awe no kwa penji okwa tim higini 4 ka onge IEBC to bende gima dutimi onge Ngarawila ingeni VOJ gima japiny onego ng'e ni mjumbe ka mjumbe nigi role ne e chik achiel kuom role mar mjumbe en legislation manyiso ni kadho chik. Machiel en representation. Mineno kobiro kokelo wach mar japiny. Machiel en oversight. Oversight ni onego beno ng'iyo executive, sirikal maduong' gi judiciary gi institutions mokogo. Gima waneno sani ni onge pogruok. Chik manyien ma 2010 ni opogo nyaka momiyo bunge budget ne mabunge be machiwo budget. Manyiso ni sama bunge machiwo budget e budget making institution onego beni ka giketo omenda to ging'iyo mondo ginena tim ang'o motimre. Kane gibiro mjumbe ka mjumbe kane iyiero mjumbe ne nigi manifesto ne nigi manifesto ma chama ne ka en sirikal gin gi manifesto ma sirikal omiyo sami biro nyaka ing'e ni gimoro amora monego beni itimo nyaka itim. Ingeni ndalo mane governor masani Siaya governor James Orengo luongo gani working constitution kane ene senate kane weche onyono kabisa wach amendment mar elections law ni winjo kochunge bunge monyiso wajumbe ni tijwa en tij loso chik lakini sami loso chik no los chik king'iyo adui mari ka chik no dhi e lwet adui mari kiking'iye ni alosona chik sani nikech okibibet kanyo iluongo ni you legislate for the future for prosperity okidhi kachacha tiwacho ni an kora kadho chik nikech kama beteni chik bro tima ng'oa bro rita ng'i security amendment laws gima notimore jok mage mane chik no dhi mohinyo kabisa mane nyiso uru ni nyiew tear gas nyon ji ni neno kane wadhi 2022 mage jok mane yuok zaidi moingo jo NASA mane oposto chikni omiyo kane senior council Orengo ne wacho ni ket chik mo okideo ng'ata mani ofisno ng'ata ma enforce chikno omiyo kata sani jok ma delay kadho chik mar IEBC onego ging'e ni kiny onyalo bedo ni ene commissioner madwa donjo kacha onyalo bedo ni ene ma kare mitime elections omoko nikech chik mano kotima ng'owa mano kadho koro magi gik ma wajumbe wanyaka ng'i to kigerde ni ging'iyo ni saa asaya gimakre sama gimoro makogi nikech bunge sani waseneno saa asaya manitiere gima mako japiny onge quorum pile onge ga quorum en ga quorum ich to saa asaya ma en gima mako mjumbe to bunge opong miwuoro to kata moko ntie mineno mipeni maben ga mjumbe nikech pok inene ga koro mane ma japiny onego ng'e ni kata in ka mjumbe ni obiro kata MCA ni kobiro nyako binie gi list ni to ang'o motimo ere gima intiere godo plan madhi loko ngimani mane ka wabro demand change to ging'i wave matimre region sani ng'i elections matimre Ghana icho ni neno Namibia ni neno koro king'iyo sani aparo ni nitiere elections mosetimre 4 e Africa ka ting'i gi gima njo timre US
mondo ginge. In fact Botswana chama manoserito piny kia igni adi no yudo wajumbe di ang'wen kende to mar MCA kuchicho mar kansila to kido kata chiel mano nyisi ni japiny koro kaw back the power mane gimiyo mjumbe. Erokamano Governor. Anyalo paro gima Nyarela ne wacho Senior Counsel James Orengo kod Kiraitu Murungi ndalo moko ne gin gima ne giluongo ni bipartisan approach mar manyo commissioners mag IEBC bang handshake. Every year bang elections one give bipartisan what to gik maber maginyuolo approach maginyuolo onge nikech giluorore mana kamae. Victor kapoka gine to gine jawinjo ma iluongo ni Ongola ka nitie Kanyamwandewa wach mar sports ma wacho cha umule nikech en achiel kuom jok mane oloso tournament okona okona na dier pewa kata kwa loso tournament to gin gik monego gingi kora paro ni mano be en achiel kaka aparo ni tournament mare chalo gima no oserumo ka en koda same note joma loso tournaments gi gibilo ni sustainability kiklose mar ni jomoko manyogo kom siasa mbele lose ni talent mo nacha gi wa grow gi nyaka level mowinjore. Unfortunately thothgi imanyo ga godo en campaign Mane foundation. Yes, but at least erokamano Victor Ongola ka chiel koda okaka ja CDF ntiere jawinjo moro bende ma dwa recognize ma jeyo ng'eyo iluongo ni la engineer Lazaro Kanyambok en guy e Facebook. Ose follow throughout nyaka ne program ni chakre kinio chendo tema gramo. Yes, loyal. Aparo ni wanyalo miye osimbo mar kaka wanene. Victor, ntiere wach ma biro kamiwinji teneni. Tadwa kete gi wach moro ma jeya wacho. Ni penjo mujumbe adiera okochuno ni okidwa mujumbe no. Penjo governor adiera okochuno ni okidwar governor. Inyalo paro jumbe ariyo mokalo kanyo wan kai kendo governor ma Homa Bay nyogo simu kai mo wacho ni wach PR miwinji wacho ni je ema no puonja mana die nyalo wira ne onge kai to mano nyisi ni kata kama wane ni kwa wacha dira kaka wawache ni okochuno ni okokucho to okwarom gi jotelo gi mana ni waromo lakini ka koro wanie kaka wanene ka to chuno ni nyaka wawacha dira ne jopiny kaka en koro wacha dira oken sigo imbene no wacho ni Victor ni kalo kamoro kumanigo e dhok gi bunda kumanigo e dhok gi bunda kumanigo e dhok gi bunda na chifa no penjo Victor cha dirine ni kani winjo jeyo kaza no okelnwa kata pien kitai tinge kata pien gavana no nyenyo gino kore lela ni Victor nyo wan ko makata imbene ni neno ka gigiti timo nisi ni kata wan wawegi sama wawacha diere ni ka wawuok oko juma mokalo ne on Friday njana agombaka gi mwalimu Odoyo Witi mabendi ng'eyo ni kinde duto samoro wapogore ga e paro kata mane chenro ni to mwalimu kiwuok oko mwalimu ng'ama ber sasa koro mae nyisi ni penjo accountability ka jopiny dwaro oken sigu to mae makoro jopiny nyaka ng'imok ni samoro ka ni irao ka governor kata irao ka MCA tiyudo koketo kado moro ni koro ibilo ni koro in chieng' no iamua ni onge ng'ato kendo machak wuoyo marach e nying governor kata e nying MCA inyalo bilo kate no ka ni yudo ka no loso ni lakini kandara rach to podi chaki penja koro nekech ibilo gini we thung'owa ni koro ng'ato no ok nyal wuoyo ni gol nying jatelo oke dogi ni nying mjumbe gol oke dogi ni kamimulo no tibro ai ni kamimulo tibro ai giming'e ni wambe waromo kodgi to bende okwan kendo ntiere civil society ntie CBOs mang'eny ma bende romo gi wajumbe gi lakini kogi korka tiyo ne jopiny ma en puonj manyaka wami jopiny nikech in mane idhi bilo kadong in emi bilo ok ji te obilo koro kibilo tini nyalo ling to we joma moko madwaro accountability mondo penji nikech mae chenro makinde duto wasewacho ni waonge wajumbe. Erokamano. Wach mangima mokalo nyakoro Mgajwanga bang' winjo weche manyien laksade kokinyi makone Ramogi FM wadugo kende yamo chuny weche nitie ka mana kama Fredo Owego no nyakoro Mgajwanga penjo adiera ok en golo sigu kata ok en sigu gi jatelo magi mano nyedore lela juma mokalo chien ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne oito jo Kenya ni nitire kodhi moko mantie kod kido mar pengo kowacho ni pepo mbaya pepo chafu
ya kupinga unyana ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne oloso kalure koda wach ni Nyakora Mgajwang' kane ne gwenge makadho nam chumbi limbe mare mar tich. Winja neno. Tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, mambo ya universal health coverage wanaipinga. Hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, hii pepo chafu wanapinga hata matoleo kanisani. Governor, hii wacho moro kanyo ni kata jio bede tao bilo kado. To mano kumoni penjo adiera. Penjo adiera ok en sigu gi jatelo. Kata kamano jatend piny Kenya wacho ni kodhi mar pengo ni en pepo chafu. Uluonge ni jochiende mag pingo. Jochiende mag pingo. Jochiende mag pingo gimoro amora motimo. Yes. Pepo chafu. Kata rope, kata juok pingo, inyalo luonge gi mopogore. Aparo Victor, gima timore ni jatend piny yudore kama tek. To achiel kuom gima miyo yudore kama tek en wach yom mar wajumbe ma wawacho ka. Ket jogi ok wach ni adiera. Koro samo gi wach ni adiera tido ka chike ma ok lure gi chik moketi moko kale parliament samoro ne kech eka kodwaro kech jomoko wacho ga ni kimi advice tenemo advice kaka odwani mondo advice Advising the advice. koro kose gik to gigi kuom gi dhi mokerot gigi moko ok lu chike monego bed ni giluwo king'iyo kaka weche mag adani ka kuom ranyisi gin gik mipono osedonjo sani nyocha ne gibiro gi wach mar chanjo mar dhok in chanjo ni kama ne nitiere public participation in iwinjo mana ni onego bed ni dhok idhi chanji tikia ni dheri michanje ni en tuo mar remo en foot and mouth disease en tuo mane koro in idwa mana nyisi koro ka ng'ato bire gi propaganda gino to nyakan jopiny winji nikech lero gigi yo makare gik matimore gi chande to mar ariyo paro ni jatend piny gore gi tipone jatend piny osido kaleno tipo jaket kore gima timore ni jatend piny gore gi tipone Victor koro ing'eni tiponi kata ndalo mane watindo cha to nitie kaka ikoni ni weginene wewe ng'iyo tiponi biro goyi koro ing'eni obelieve ing'eni ka ng'ato gore gi tipone to odira dhong'a oyaye nikech oparo man tipone samoro nie toke samoro be kong'iye to yudo ka tipone ni piny kaluwore gi kaka chieng' nitie gima duong' en ni jatend piny gore gi tipone to gore gi weche bende mantiere katiba nikech ing'eyo ni katiba 2010 accountability ma katiba ni biro godo mang'eny samoro yudo ka oketo ne rageng' mathoth ma samoro nitiere gik manyo nyalo mana gombo mondo timang'o mondo dhi godo to ywaruok modhi obetie ni en ni gik mathoth Victor to ma bende ber katiba 2010 ni nitiere gik mathoth ma jatend piny ok nyal tima ncha winjo ka jatelo moro ne wacho ne go ranyisi ndalo mane Moi ka ne oloko cabinet mare tiwinjo ko lando saa 7 e news ma saa 7 ka ji odoke lunch tiwinjo ni rais amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na mabadiliko hayo yanaanza kutekelezwa mara moja to kama ne intiere ne mima igari to be tinde mabadiliko go kotim to nyaka biye e parliament puodhi koro magi gik maonge jatelo mang'iyo godo to William Ruto kende kata mano Uhuru Kenyatta bende ni neno ka gigi ne chande makata BBI manodwaro no gik makuome no mokerot koro nyaka ging'i kaka inyalo dag gi katiba ni mkae makoro advisors magin go mang'eny machalo loka koro onego be ni konye koro nitie mana ji ariyo ni either jatend piny onge advisors mabeyo mabende ng'eny ma en godo ka mana jo Gen Z dwaro no duok piny mabende no wacho no dhi duoko to bang'e ochako medo gi ameda kata en owuon emo advice jogi kako onego bed ni sume paro otieko wach erokamano Nyarawela ing'eni VOJ wacho gani a lie said so many times becomes the truth manyiso ni kinuoye to bet adier
Mane shida ma sirikal nitiere godo, information deficit. Manyiso ni sirikal ni biro gi project to ok giyud buy-in mar japiny. Ka giseketo to japiny timo ang'owa lokre kodgi. To ng'at machielo momiyo japiny alternative information mane ma japiny timo nade kaw. Achiel kuom gik ma wabro wacho en mar HELB gi New University Funding Model. Nyichi winjo ka William Ruto kanche ni Machakos nowacho mabe ni model ni nok mare ne en mar Presidential Working Party. Mano miyo ne universities ne dhi yudo 41 billion e budget. To jo university manitiere go be no bet mowacho ni mae model mwadwaro. Students mag university mosebet ka demonstrate be ne gibiro magiwacho ni ya HELB rach nikech gima nowacho ni nomiyo gidhie ma ni gidwaro equity. Manyiso ni universities te mani wega oko mani yiero moko yuto moko kyuti koro kana odwa ni mondo university te otima ng'owa malariany to kete iye ka. Koro magi gik mineno ka koro winjo ko wacho pepo chafu nikech jok wuoye achiel. En kaka sirikal opango kama. To japiny gi jok iluongo ni end user. Yes. To onge e buy-in ni. Koro yudo ka nitiere resistance e end user ka. Nikech kochopo ka end user to ma oke kaka gitimo ang'owa gipangore. Nikech question monego penji niya ang'o mane rach gi HELB. Kanye mano nego gichak ni mae shida mane watimo to wayudo ka rach gi HELB. Omiyo koro wagolo HELB wakelo new funding model ni. Ma waparo ni bro konyo ja Kenya te. Sani wan gi SHA. Mane ineno ka achiel kuom advisors mag jatelo wuon Moses Kuria. Ni winjo ko ywak e hospital Manyeri mano chajo jatuo 50,000. Mo wacho ni SHA manok timre. To koro ka eni advisor ene sirikal monego beni gima kamano nokotimre to dhi e mbui o post ko wacho ni this is unacceptable and sad. To sirikal wuon samano dhi post kachicha. Sirikal wuon ma implement shani notime ang'o. Sani shani kidhi e system ki register. Wacho ni kaka wan jok ma Nyasaye okonyo wan gi payslip mari en automatic. Kidhi fail ne ng'ami chudo ne kaka ne watimo contribution. Penj mi penji tanda woya. Koro yudo ka ji cheat system. Yes. Nikech kichiwo gimora mora kako nego bedi to pesa ni timo ang'owa di malo. Nikech yudo ka ng'ami chudo ne samara en ng'ama onge uwezo. Lakini koro information miketo miyo koro gino be koro dhi in kech already ni chulo SHA ini wuon. Basto ng'ami chulo ne no be koro pesa ne di malo. Koro gima ji timo ji cheat system. Koro ineno ka resistance ni biro nikech ok yud accuracy mitimo ang'owa midwaro. Ma conversation nitie nikech adiri kidhi e website mar SHA tiyudo ka nitie gik mang'eny nikech kata blood pressure ni treatment mari visitation ang'o ginego onego beni nitiere kanyo. Ma kichopo e hospital yoyote to details nitie ma kobedo implemented kaka idwa ni mondo time. To aparo ni wapro bet kwa go okang' moingo kama wantie. Koro keno mano dok gi ang'owa end user. End user nigi buy-in ni koso onge godo. Sani wan gi housing fund levy. Neno ka lawyer longo ne ang'o daktari man jana kuru ochako doke e doho. Nikech yudo ka kata ng'ama nigi payslip no odire makoro onge nikech ne housing levy nitiere ka SHA ni 2.7 Januari wachako gi NSSF nitiere 6% nitiere ka. To in bi chudo moko bi chudo loan gi ne chulo. Koro yudo kamae kata ne bed mana ni japiny dwaro gik ma sirikal timogi to dino timgi in installments mondo kik gitegi bi kamoro achiel. Koro yudo ka en kaka nopango kaka William Ruto gi kaka japiny kawo gikego ema koro resistance nitiere diere ka. Ema koro en koro neno ni gimoro amora moketo japiny ok otimo ang'owa ok dwar. To en no nego be no ng'iyo ni 5 years e office is a very short time. Emomi neno ka ng'enji wacho ni abro manyo re-election. Kata Uhuru Kenyatta ki audit gima notimo 2013
nyaka 2017 gi 2017 gi 2022 tiyudo ka gik mang'eny notimo 2017 to 2022 nikech koro imako lain ing'e maber ni magi gik motimo ang'o monego itim but koro sirikand Kenya Kwanza projects gite gidwa ni gi implement before 2027 koro ng'ama hinyore en japiny nikech koro the weight is too much on japiny emomineno kata sani kiromo gi nyise ni pesa olal pesa nitiere pesa ni kanye biashara onge nikech ng'ato ka ng'ato yudo ka KRA cha tema manyi gi teams makoke file kuchocho to shida nitie koro magi gik makata you can feel frustrations kama intie nikech en be ong'iyo ni to pesa ni target go ni ka japiny ochule ta chopo ka mondan bat atimo kang mar miyo japiny gima dwaro koro ing'eni kaka no promise gi kaka gigo timre mineno ka koro japiny be goe koni tembe koro kama entiere oneno ka gik moko timre to mogik to wadoke interview manotimo bang Gen Z join parliament manotimo gi seniors wa industry ka Linus Kaikai jo ageyo gene no owuon nowacho maber ni joma lete down gi joge mag communication machieng no kano admit ne wang'e ni take away ne ni odhi luoko kanyo mano pok waneno kotimre emomineno ka shida gite timore nikech communication breakdown e sirikal gi japiny to mane momineno ka japiny reject gimoro amora ma sirikal otimo ang'owa timo nyako penjira nena gimomiyo jopiny pingo gik ma programs go beyo moko beyo to nyako penjira kaka the head of state and head of government ni ipingo gik agi nikech ang'o senior senior kapok ijineno we akel ni wiye mondo second adek nyara wilo kelo gimoro ma ka senior ochomo to dhi donjo maber en ni jatend piny bende oketo ni gimos chwe wiye ni nyako yuda no keta wiye mateka wiyo koko ni gimo dwaro nyakang timre koro mano bende dhi inye ntiere moko ma pa jopiny kodhi okaw to donjo gimineno nyara wilo wacho mar shane sani jagweng mantiere dispensary koa kacha dayo ma kodhi kanyo mondo mithiedhe tikuongi kone ni mondo register eka thiedhe registration ni iore ang'oa e cyber onge gwenka ka jogi time ti hospital kani gol 300 iwinja koro kungo chul 300 mondi to ndalo mane gi manyo Huduma Center to ni gigi ni kelo ne ji ototieno Huduma number ni kelo ne jogi gigi ototieno ang'o mane mono mae bende mi jok mowuotho gi ruodhe gi gidhi gi register ji e gwenge koro gina achiel ni policies mokelo gi ng'eny lakini ok gidhi gi jopiny gidwa jopiny kaka jopiny dwaro wach mari je end user ok winj mit mar programs mag sirikal jomosomo gi jomodhi sikul gi joma nie telo nyaka bed nosewinje kisungu moro ni structure follows strategy structure follows strategy ni en gima ng'iso ni sama in gi paro maler idwa timo gimoro to nyaka iket chenro maber kaka gini dhi timore nona to bro bagi gima timore dala William Ruto ka en ni strategy nitie to strategy gimoko beyo shida en ni structure onge to gimomiyo structure onge achiel kuom gen gima nyara wacho ni onge effective communication nikech VOJ sani donje inbox mar jaod bura mora me wacho ni nokalo affordable housing manokalo gimiluongo ni shane mondi penji gie ni to gigi dhi konyo ja Kenya gang'o matin ang'o bede mana nyikal Kawambura gere momako gini motegno to kendo penjo maler emang duoki mathoth kia gini morne gi mora to gine mane gitimo ang'owa gikale od bura nyisi kata mana regulations mane court no wacho ni nyaka los regulations dong mana bunge kama no lakini dingi kata clip no ka debate ni ne tiere wajumbe adi mane nitie od bura gikia tournament to gipango so gima timore en ni
strategy kanitie VOJ tionge structure kata mane udi to kata mna paka kirado godo ka wuotho to kore chako temang'o chako gweyo eto temang'oka ma jodhi puodho tani enda kodhi puodho nikech ikoni ji nyaka dhi puodho kata temang'o eka chiem e udi kata mna gwen manie laro to gitimang'oka to jodhi puodho te ichako gori gi gimoro amora nikech you are frustrated so gimomi iluongo ji ni pepo ya kupinga en nikech strategy nitie to structure onge to strategy no kubed communicated kan ithichori gi ji oko ran pokane no public participation ma sirikal Siaya na neno ka ji no dhi apani ne gine agricultural training center ma Siaya na neno Bomas ka kanitimo public participation man tombo ya Labour College Kisumu. Yes, ne lich de nitimo public participation ma wacho ni kare gini nyalore ok nyalore makocha nyalore gi hey to magi ma critical ma affect japiny ni to no public iwinja ni no tim so ownership end user ka onge ma kelo penjo sini kapok ng'adi kanyo dore ni mondo los chik moro mar public participation mangiso kako nego time mobed effective kendo dor office dor kaso ruor time sana omoke bunge tie proposed legislation mar public participation no chako gi bunge mancho acha kendo pod entiere sani to moka kanyo wach pod mari koro ng'isi gimomiyo jood bura wagi ang'owa to moro nyalo winjo ni failures mar jombogi genje moro so VOJ gimomiyo William Ruto en frustrated mowacho ni kuna pepo ya kupinga en ni e pache ong'e kaka gigi onego ringi to pache ni japiny ongego pok obedie nafas mar pimo ne japiny ni to gini dwa timore nade nikech bende kakoro ikawo ji kawo Kasudi ni ema dwa wacho kaka shaber pok olose bunge makata king'iyo report mar Mzalendo to kone ni chieng' manikalo legislation mar social health no onge od bura kikawo ji ka Moses Kuria ni ema koro dwa wacho ni gini ber there's a problem nikech a message is as good as the channel communicating it nikech VOJ ka adira makende ni jopiny ohero gik mwawacho kendo gihero chenro ni emomiyo kwa wacho gik moko to giwinjo tabed ni chenro ni jopiny ok dwa jopiny ok ohero to gik mwawacho gi ok winjre kata ber manade emomiyo William Ruto nyaka doge back to his strategy mondo penjere kar mondo wacho ni iko pepo ya kupinga upenjere ni mbona inapingwa nikech the moment mo answer mbona inapingwa ni gimomiyo jipingo gigi to bro yudore kama ber to bro yudo ni mokwongo the bearers of this message are not acceptable to the people nikech itimega goko ni winjo kama Moses Kuria achiel wacho ni January janyuol moro amora ka ok register cha to nyathini ok tim ang'o kudonje sikul mago tamo ni services mamoko mag serikali bro tami ineno ni neno kido mar threats mane ji yude weche affordable housing ka wapenjo ni to ka koro an akawo mortgage achulo anyiewo godo oda tang'omiyo mar affordable ni bende idwa chunago an ng'at achiel ni adwa bedo gi udi adi udi ok dhi godo polo udi okiki godo adwa mana achiel kende madake to nyathina bende kud bedo maduong' to bedo gi comfort in idwa na chula affordable housing nang'o onge ng'ama nopimo ne ji ni ka ng'ato penjo ne okay fine an gi pay slip shani ing'ado office to jajua kali ng'ama nitie stage guba bondo sani maonge pay slip odwa chule ere kaka idhi decide ni ng'ani chulo gini to nikipenjo titima ang'o in pepo so gima timore tange ni jogo machiegni gi William Ruto bende neno chenro ne gidhi wachne gidhi go kode mbaka en ni gigegi gibeyo lakini penjo ma japiny penjo en ni pimna
dhi konya nade. Pimna ni to ka an gima ang'o miyo nyaka tim ma. Nikech VOJ kiwacho ni nitiere Social Health Insurance Fund, tikona kona jopiny ni jodalawa, gini kata bed ni ngi insurance mari, wadwa ni dwe ka dwe mana siling 1,000 kende, to magi gik midhi yudo yor thieth. To ng'ama nigodo to koni oyo 1,000 to tin tan gi nyalo, kuyiena to weura kete siling 10,000 dwe ka dwe. Ibro yudo ji mang'eny mabro contribute to fund ni. Tikone jopiny ni jothurwa fund ni wakaka wadhi manage. Wadhi manage gi transparency ma jok madhi manage gin ng'ane giri to kama ikaka gidhi tiyo. Bro bedo mayot mowinjo ni gini nyo kodonjo to poko ka kata dweche achiel to ng'ama act ka CEO oseriembi e weche mibadhi. Oseriembi. Gimo me riembe be ok. Gimo me riembe to okwachi to kwa penjo maling'ling tikoni nitie chude moko manowinjre gi jomoko to timo ang'owa. Achula. Adima poko wachnwa mabende osetimore to gini mna dweche 2. Wach magema mokalo senia. Victor kendo rit jokanyanam. Wadwa ni wadhi piyo nikech sambe ni mayo wongo ka. Jay kelo gimoro. Yes. Second achiel ni Jay kelo gimoro to ng'eni wach nyuolo wach kae to wachome ne japiny mawinje. Yes. Jay okelo gimoro kanyo ewi jok masomo jatend piny paro. Ing'eyo ni samoro bende wanyalo laumu jatend piny to kare jatend piny en bende ng'eni ok ditim gik moko te. Ma odhi bedo kama odong'e ni en exposed. Ne waparo ni biro machiegni gi Azimio gi jatend piny nyo dhi konyo jatend piny nekech e manifesto margi cha kakoro gi broaden the base kaka ne giwache ni to koro ne dhi konyo gi mak mana ni gimi winjo wadoki mar public participation cha na buok kachiel kuom jatelo mag Azimio Junet Mohamed ema wuok oko machak wach ni kata mana public participation gi kawo pa jopiny mang'eny gi jatelo onegi werigo. Kuri winja mae biro mana tok ndalo machuok ka jaod bura Lilian Gogo nyocha ne ochung' kangemi kae monyiso jatend piny miyo monyise wang'e ni wachani inyo mine. Koro nitiere seche moko maber ma kata kiyudo kamoro ichamo mo nitie to pod inyalo chamo tiwacho ne jatend piny adiera Victor ma jatend piny ng'e gima timore e ground nono tinyalo wuonde to ka 2027 chopo cha to jatend piny ogore pigire. Erokamano ahinya. Nitiere jawinjo moro ma winjo Karamogi Radio to jago gasi miluongo ni Pascal Oranga. Owacho ni wan gi chike mag mesa, table manners. Sama dhogi opong' gi chiemo, tek mondo iwuo. Jabura masuna is Junet Mohamed. Gikone koro olokore gima jomoko neno gi pachgi, ni neno ka gima koro pamo ne sirikal mar Kenya Kwanza. Nyocho wacho ni oseng'iya to koneno gima dang' oping ne sirikal William Ruto. Maendi en jal ma kinde mane kampen ne gore, ne oicho sirikal William Ruto gi Kenya Kwanza. Kowacho ni ene duond opposition ma ng'ata ma claim ni en ja opposition mano ng'ama ja black. Winja kaka Junet Mohamed nyocho loso nyakor Mugajwange wachni ka jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna wachni ODM pod ochung' e ideals magi. Wach manyocho ojiw kendo kod governor ma Kisumu County ma bende en party Dayor Kojolo ka wacho ni ODM ok oketo double chance mar betting, yani goal kata ni ma kopasore kuomgi to machende koro gi yudo nyakwara Mugajwange. Winja kaka weche nobedo gi josiasa gi. Nchi ilikuwa katika hali ngumu. Your Excellency, when you took over, deni zilikuwa nyingi, mambo ilikuwa mazito. Umejikakamua mpaka leo naona mambo inaenda hivi tu vizuri kabisa, na policies ambayo umeweka ya macroeconomics ambayo zinasaidia nchi, naona hapa mbele kuna nuru. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia Junet kwa bana, mdomo ni yangu. Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii, ama ni Twitter, ama ni TikTok? Si ni watu, si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground. Jana walinikujia usiku, walisema wananisalimia, wakanitumia shilingi. Tafadhali leo nirikudieni na 100, wacha kunirudishia shilingi. Tumeni 100 ama 100. Huyo Joe tutamuita sisi kama wabunge pale bungeni aeleze ni nini anatisha wa Kenya ati atawakujia. Anawakujia kama nani? Kwa njia ipi? Na tunachukulia semi za waziri ni tofauti sana na semi za mwanasiasa. Tofauti sana. Akumbuke yeye sio gavana wa Mombasa.
Akumbuke yeye sio deputy party leader wa ODM, aliondoka kwenye hiyo nafasi. Yeye ni waziri. Aongee kama waziri. Na waziri ana uwajibikaji. Ana bahati sana tunaenda recess wiki hii na tunarudi mwezi wa pili. Anafikiria tutakuwa tumesahau. Hatutasahau. Tutamuita bungeni tumuulize swali. Wewe kama waziri unapotoa matamshi kwamba wale wakosoaji wa serikali ati utawakujia, unawakujia kwa njia ipi? Na tunazungumza haya kwa sababu sisi wana ODM haswa tunaamini katika ile Bill of Rights iko katika katiba hii yetu. Watu wana uhuru wa kusema. Na mimi nataka kuambia watu haswa wale kwenye mitandao, msitishwe na mtu yote. Wasitishwe na mtu yoyote. Wazungumze kwa sababu hii ndio njia ambayo tutatengeneza taifa letu kwa sababu ya vizazi vijavyo. Erokamana Alex Obado kumiwa weche makamago matino twak. Ne wach politi mana kuomi. Nikech saa ado mi mana seconds matin kende go wiye. Victor, penjruok ma penjora ka winjo ka jo loso kama. To apenjora ni mae achiel kuom experts manyocha ne achiel kuom jo mariek. Manyocha ne ODM omiyo serikand William Ruto. Kama e achiel kuom jo mariek tapenjora ni kare jo modong chalo nade. Ka ene mana en top mar jo mariek konyalo loso kako loso ni mana wegi kan. We paro matut. Abiro. Kech ngene ne giwacho ni gichiwo 4 experts. Koro ma achiel kuom top cream mar jo mariek. Koro jo modong titie kendi. Mar ariyo abire wach Junet ni. Gima Junet no wacho no en gima is very unfortunate. Nitie mana wamanyo to chal ka gima podo Obado pod manya kama injire. En kama nyicho wuoyo gi galamoro cha. Yes. Ema wadwaro en gima is unfortunate kendo en wich kuot. Ni jatelo moyier go mbulu moa Kaluo nyalo wuok madhi los kaka Junet ne loso ni. Victor nekech kae bende mwanyalo wacho ne. Gima miyo wacho kama en ang'o? Chike mag mesa. Victor, chike mag mesa tingeni Junet gi jok mamoko gi gidhi kawanya. To gine magigerie molo kata nyithindo madalano. Gine makoro gidhi wanyo to ewi mesa ni. Gine magiger kendo giwuoyie marach molo kata weg chiemo. Victor, nekech sa ingeni Junet jo Azimio ang'wen miluongo ni jo experts gi te gine kombe gi kaluwore gi wach mar freedom of expression manyocha jo Gen Z owuok godo oko ka. Gine kombe gi kaluwore gi remb Gen Zs. Mamano nyaka wach gin beneficiaries. Yes. Uprising. Gin jo nie komno nikech nyithindo manyocha nonegi e dho parliament ka. Manyocha nochwero remo. Wandai gi jogo tema nyocha no yes gimbadi nyaka Junet obede komni nekech Wandai no wene kanyo Gen Z we wuok oko manyocha ne githo e streets ka mamano no kel gi gimiluongo ni freedom of expression both online to gi offline manyocha nyithindo gi no wuok godo. Koro ok inyal bedo ni kai sedonjo to koro kendi wacho ni jok manyocha ne oketo ngimagi andaki mondo inwang' komni ni koro richo. Mano nyisi ni to kare dine sirikand ni mar Azimio dino obedo machalo nade. Ka koro mae to mar Asuma ni ema Junet golie koke machalo kama mowacho ni koro President William Ruto nyalo suspend constitution nekech en bora nang'o gigi beyo nete moyudo ni emo chamo. Aparo ni en wich kuot kabisa kendo jo Suna East watimo mos. To waparo ni wang'ni ka Nyasaye ogwedhou tu nyalo tieko gi wiu. Wura iger mana ni wadhi e December. Wadhi e December jidhi e ground ya. Ngomi siayo jo ground gi mweshimiyo. Aparo ni kiwinjo gima Sifuna wacho. Ntiere ka iwacho gani ntiere ilunga gani public excitement. Mabedo ga sama ng'ato nitiere komi microphone. Mama no tuangegi gi washimiwa ni ka ng'ato mako microphone to especially ka tie jatelo maduong' to ntiere kaka dhok slip. En mana ni gigi ok dhi against gik ma Azimio no ochung'ne. To mana kaka ineno Sifuna wacho ni king'iyo Bill of Rights. Freedom of expression article 33. Access to information article 35. Magi gin gik mochung'. Minyalo paro kata ndalo BBI case maneni e court ne about ilungo nang'o structure. Basic doctrine structure. Basic doctrine structure. Mani wacho ni kochopo ka Bill of Rights to you cannot touch.
Then biro be article 118 on public access and participation. Any constitution or any legislation ma wajumbe okadho. Omiyo mjumbe oknyal chung to wacho ni koro weri gi mae nikech koro gimoro amora mane wadwaro setimang'owa osetimre. Mar ariyo, aparo ni kiketo manifesto mar Azimio, tiketo manifesto mar Kenya Kwanza en day and night. Nitiere gik manyalo bedo intertwine, but ng'ire gi kaka no ketgi. Koro kinyalo wacho ni gimoro amora mar Azimio already Kenya Kwanza timang'owa implement. To ka gi implement nyis japiny mondo mi japiny kikoso ai iwache niya kane en affordable housing wambe mae manoketo ne japiny. Kane medical health shani emane wadhi miyo jopiny. Kane NSSF mae kaka ne wapango ni wadhi medo pesa mar ji. Mar usuru mae kaka ne watimang'owa wapango. Koro wang'e mabeni mae kaka manifesto mar Azimio ne en to gi manifesto ma Kenya Kwanza ne gimira each other. Koro miyo gintiere iye kachacha to implement manifesto mar Azimio ei Kenya Kwanza. But ingeni kiketa general to nitiere kaka then nyaka nche jo broad based donje serikal akeni gin dweche adi. Okapa ni within time no inyalo timo evaluation mi wache ni gimora mora mane udwaro ugo tick box te makoro kama Azimio nitiere gisego tick te ginge gima ne gidwaro kora paro ni kachacha to mana kaka iwacho to especially ka in minority leader nikech ing'eni kiwuoyo okiwuo ka jasiasa kende iwuoyo ka position nikech kata kachacha no miye microphone nikech position motimang'owa ma intiere godo. Koro message mane mo pass ne members manie boye mobro nyiso ni kawuono watim kama ka ne mosewacho ni gimoro amora nyue mo wacho ni sirikal mar handshake magin be mane gin the main leaders e handshake no fail jo Kenya. Koro kama cheche mane gintiere to no fail jo Kenya. Koro mar broad base ni magic mane magidhi kelo koni makoro bro turn around gik manok gitime e handshake. Nikech mane message monyiso wani kane sirikande ni odonjo ne giketo Kenya kamarach kabisa. Koro sani gitimo turn around mar loso Kenya under broad based. Koro magi duoko monego gimi jo Kenya kata ki celebrate kama intiere cha tinyiso ja Kenya ni an kama nantie sirikand cha ntie kaka nodiwa. Koro mae to ntie kaka wafuongre nitiere gik matimo manok watimang'o e sirikand handshake. Erokamano. Senior, goewiye. Vioja, igare saburi kita kama tek. A truthful man, in a truthful man. Kwero ngama okulongo tek. Tek ahinya. Joluo nong'eyo gimomiyo ne giwacho ni joma dhi wuoth nyaka dar Kang'ura. Joluo nong'eyo. Kapo ni ODM no daro joma ne gioro wuoth Kang'ura. To chalie kagima tama moko nodong'ie modhi wuoth. Nikech koro chiemo to gini to lak welo. En dwaro mar ODM to bende berna ka Sifuna wacho ni gik ma giwacho go ok pach ODM. Nikech ing'eni sama giloso to ji neno ODM. To sama ji neno ODM to nitie oganda chiel miwacho ga ni omako party mar ODM ne kabisa. Mane uganda Luo. Emomiyo VOJ sama nitie watni ma wie owirore matin. To kodhi oringo duk e chiro en wiye ok kuodi. In ma in watne ema wiye kuot. Koro in kaka watne nyaki manya ni to ere kaka ubro dhi dinone kamoro ma umie lao to utere osiptal. Mondo dhi oyud konya madwarore. Be paro wer moro di misel no wero ni ng'ama ngimane duokore e dho aora. To janeko rengo okaw lepe. Koro omo no lawo janeko mokaw lepe ni kirjeri gi ng'ama janeko. Bwana mani duk malawo ng'ama lepe ni. Janeko mokaw nanga. Again VOJ ni ODM ka
ji nitiere ma wigi ler e od bura to kata mana e party structure. Ageno ni gibro luongo Junet to gibet kode piny to gikone ni wuoyi matin Dimos idwa dhi matek ahinya. Tageno ni kata Joho kata bede mnani koro kano yiere koro kene ja party ageno ni jakom mar party gi Ogai Makojolo gihero chenro ni giwinjo gibro go kod gi mbaka December lach giluonga gi kamoro gibed kod gi piny mondo giwachne gie ni chama mar ODM manooro gini en chama manitiere gigo mong'eye godo ok gik ma giwacho go ok mila ma Junet wacho ni uchumi dhi maber ni Kenya osetimo emomiyo ng'e ni samoro nitie gimoro iwache mbui kae ni kik iwach ni uchumi mar Kenya rach wach ni ne midhi marach chal ni Junet dhi maber kuma entie uchumi ne dhi maber chike mag mesa tiyo chike mag mesa kidhi Suna East okaparie ni jo Suna East bro yie kode ni gidhi maber sach kwe mondo parie Junet gi Joho erokamano sini wacho ni December koro kayo machiegni watiko chenro higani obedo higa marabora kabisa ote mari ne jokanyanam e kinde makoro wane siku kuma December osemana chakore erokamano VOJ mokwongo mara en go erokamano mathoth ne jo winjo wagi joneno wagisechung kodwa kaka kambi mar Royal Media Services e chenro mag Ramogi TV Ramogi FM gisechung kodwa kabisa sector wa media kaka le media che mang'eny to waneno ka jo winjo wagi joneno osechung kodwa motegno mara en poch gi pak ne gin mara ariyo en paro ne gin ni kamora mora magintiere e sikukuka mano senindo jatenda Washington Akumu kendo siepna Onyango Wuda Akumu ne paro nwaga kane watiyo coordination kakoro Tich Abich tidhi igajori to kinyi ne biro office dwade komatin to noko gano mera would saying there's life after the party uparo ni kiki chame ahinya wang'e ni mae sikuku mae kuma party nitie tang'o nitie kiki chame ahinya parie mbele to kata kanya kichiem chuoth ni mbele pek chiemie maber erokamano Nyarawila an katiyo kaparo na dogo ne jo winjo wa gi joneno wa erokamano aparo ni gimiyo wa ngufu ma kaka nwachako higa kendo watieko strong nikech kaka gijiwa pile kendo gimiyo wa feedback moro wa ahinya nikech waneno ni gik ma watimo ok watimatimane non to kata duoko feedback mwayudo nitiere jok majiwo wa kendo miyo information ma teko wa to kata wambe nitie feedback mwamiyogi magimbe kama gintiere gineno na dieri magi matimang'o konyo ngimagi to en mana ni igani kata karumo wan jofuamba paro ni ne niga mano ok ber kodwa ahinya nyocha ncha neno list mar jowa mano wewa aparo ni igani nwa wito ji mang'eny kabisa kaka One Nation ne ntiere Leta Tenina ne wan gi Shadrack Committee mane owewa Standard Washington Akumu Pito Kongo Michael Oyier ne wan gi Fatma Rajab ne wan tiere gi Samuel Makenda nyocha week mokadho chane waiko Paul Muhoho mane veteran Dickens Wasonga Njambi Koikari kora proni kuomwa jofuambo no keniga maber ahinya to I hope ni iga mabiro bro bedo iga maber kodwa nikech ng'eni sasa muwito nyawadu nitiere kaka pengo nitiere modong to kata jok ma beno wito jogie igani wakoyo ni gimana mos kende Prince Julie gini jok manche waneno beka ogeta o igani wale momana ni iga mabiro manyien Nyasaye oritwa mondo wa cross kendo wadog watwa kendo na nyithindo manie rusa wakwane gi be Nyasaye oritgi maber mondo higa manyien be gidok mondo gitimang'o gidoge skul erokamano ya governor
Amba goma na erokamano Victor ne jowinjo wa osiepwa Rolex Wasonga koni amosu duto kabeto 2027 upari etero kaka wanene nyaka saa 5 mano donjo ogwelo duto 2025 yes 2025 yes sorry ingene already wang'iyo elections kaka wajumbe mondo mi atieg wach ma wacho ni portfolio ngeni koro wit 2027 koro Victor aparo ni mana kaka Jay wache en ni obedo higa maber Nyasaye otelonwa te tim mar kaka wanene wagone Nyasaye erokamano ni wabedo mangima wate tim te mangima ken jite mantiere nyaka joma ntiere toka kamera kocha obedo gi maber iwacho ga ni kidi piago kidi obedo gi maber samora mora mu abet kae tinno ka wamiyore mijingo mar kelo ne jopiny weche mangima kendo maneno wach mogik manyalo tieke godo en wach mar jarieko miluongo ni Aristotle owacho achiel kuom philosophy mage ni virtue is a mean between two extreme ends yani gima ber oken maber michamo nyaka gikone kitete gi ediere kaka Jay wache cha ni ka en mor ne kichwane kinde mar mor to kikimora sasa ahinya ken giri mebilo ken gimoro amora mitimo ne kichwan kinde mar mor to atimie gi horuok kinde ma Nyasaye okonyowa to kendo wachakwa nere higa manyien ka kamano takwaye mana ne nyikwara Mugi Ajwang winjo waduto te gi jok mosebedo ka neno gi support magi miyowa hawi maber mar Christmas to bende gi higa manyien mar 2025 ka Nyasaye otelonwa kendo waloko higa erokamano Victor erokamano nyakwara Mugi Ajwang gimoro amora man gichakore nyaka bed gi kod giko mare osebedo wuoth marabora nochakore mana kod dakika odhi nyaka ndalo odhi nyaka jumbe dweche sani koro wane dwe mar 12 Uganda do notice ni en dwe mar sembo ngeche ni gimoro amora mitimo kiyie mondo sembi onyalo sembi oko mareru kata onyalo sembi ei reru mochiki oparo mowinjore gimoro amora mitingo nyaka bed kod kiepe to maduong' moloyo en goni erokamano ka janeno kendo jawinjo marwa mana kaka jowetewa osewacho isebedo kodwa wayudo duoko kuomi kuom jotelo mopogore opogore ka omulo weche mamulo ngimani kinde ka kinde samoro e wuodhni ne wabedo gi ng'ikruok kata both moro wan dhano ok wan malaika to kata kamano singo ma wan go kaka Ramogi FM gi Ramogi TV en timie maber moloyo kaka ne watime higa ni nyakwara Mugi Ajwang gi sir kata support mari ni wuon nikech ka thuolo mari mar bedo kari mar yweyo tinenowa kendo winjowa ok ni wachudi mar mondo mi nenwa kata mondo winjwa en patik ma ini wuone kao erokamano ma ne ini wuon kuom chung mari kod Ramogi FM gi Ramogi TV ka kamano nyakwara Mugi Ajwang ndiko ma Mathayo 22:34 nyaka 40 Yesu wuoyo gi jo-Farisai ka opuonjo wach mar tie hera e kindegi her wadu land hera kende nyakwara Mugi Ajwang emiwacho ni e chik maduong' molo chik moro amora nikech kiero wadu joma nitie kod ng'ol dewa moti kwerewa ng'ata kata sama tiyo kod wang' apaya kiriembo dewe nyawadu moro machielo bende nikech en gima omako ji kanyakla kuom mano chike Bagdad nyaka oriti to kocho ni nyaka ibil gimoro ok imadh chae kanyalo nitiere ka ok kamano kwe ma Jehova Nyasaye mar bedo kod nyakwara Mugi Ajwang nyaka higa manyien kendo elo chenro ma kaka wanene producers mekwa jogo picha gi jite mamiyo chenro ni bedo kare nyakwara Mugi Ajwang waduto wacho nang'o Merry Christmas and a Happy New Year oriti makawuono wanere higa manyien ka ruodh yie to wero kwa chuog na jo wacho wer osiepe yindo un kanye ubado tiek gini ero ruga Merry Christmas ubado kimiwa wer mar Merry Christmas ya makoro wache studio ni kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai.
This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Hey, Park Road, Macaron Gift. Kidwaro wenda Maruta Keloni, to this star 860 star 419 hash. Parenia, Ramogi TV, Enod Joel Duto. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Nam
chiemoni wantiere koda reye mopogore. Wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waketgi e mesa. Wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndhadhu makende. Gwengegi bende nitiere koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region, ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Rajvir Isani anasaikra mar bedo jaherani. Kibiro kaita nabiro wacho ni kaka heri. Ni ana heri marom kama. Dawe. Marom kama. Dawe. I'm pursuing my bachelor in pastoral studies. Nilikuwa nimepata Sunday message next Monday tunarudi shule classes kufunga second year third semester na sikuwa na pesa. Nilipoangalia runinga kitu ikatrigger tu my interest. Unatafuta pesa na pesa ndio hii. Nikasema no, let me try, and that was my luck. Shikilia cheki yako pia. Confirm the amount here, Mr. Joseph. Nilimulika kitambo sana. Malaysia Truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakora moge juang oyawre machiegni kendo mantiere karka chenro mar mbako romo chakre sani ochopo mos ochako dakika 19 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono. Kata kamano twak nyaka dhi nyime digni e chuogo IEBC manyien. Tiende nang'o ka wantiere karkae an gi thuolo mar twak koda janon weche siasa, jalonyo weche mag siasa kaachiel koda ka nyadendi men jalonyo weche mag telo antie ka koda Sheila Olang tude koda achiel ka entiere county ma Migori. Watude koda achiel mondo mi okonwa ni chal mar piny to dhi nade weche mag IEBC. Higa achiel osekalo, wachomo higni 2 wadhi tieko kwanyo kochopo Januari higa manyien ka IEBC onge koda commissioners gi. Tiende nang'o ka wantiere kama chalo kamae kaka oganda. Sheila Olang oyawre kendo machiegni ka iwuok e county ma Migori uchiwo nade kono to chal mar wach sani ka miyo jotelo duto seyo sirkal mondo mi ochuog IEBC keto wakanye. Erokamano Cleophas kendo amos oganda teka wa Migori County koni. Wach mar IEBC ni en wach ma ok dhi maber ahinya gi jopiny. Geno ni mbaka ma wadhigo ni wabodonjo gimomiyo IEBC ok ber ni nyaka kawuono pok wachako loso weche mag IEBC. Nitie kuonde mang'eny ma pod onge gi wabunge, ma onge gi MCAs, mano meaning ni gionge gi basari gik machal kamago. Koro wadwa go mbaka maber kaka jopiny mondo wang'e ni ere kaka wanyalo konyore mondo walos wach IEBC ni. Erokamano Cleophas. Erokamano Sheila. Kendo adani mondo mi kama wachak godo en kama ogai mar Wiper ma bende duond bura mare ne dhiro Ambassador Dr. Koki Muli mondo mi odonje lemo mar bedo achiel kuom jogo madhi bedo aput mano mayiero commissioners kata selection panel. Kaeto bang'e nitiere jal mawuok e National Liberal Party Augustus Muli ma bende idhiro mondo mi odonj kar kae. Pogruok mag paro makama yangore ni nitie buche mantiere doho. Keto waka machal nade ni mar sani oganda mathoth penjore ni ka wechegi ni e doho tida sud kod geyo machal nade. Dipo ni delay ni en gimoro ma ochan kata mopangi. Delay ni kawa bet piny ni jo Kenya kata jo piny te inyore nikech wach mar Muli gi Muli. En delay manya wacho ni en jo siasa matemo neno ni interest gi mondo los maber. Kalonzo Musyoka kodonjo gi Muli mar ariyo kwacho ni Muli emo nego bed timo representation kacha to Muli mokwongo chan sani en Muli gi Muli koro samoro kikowa matin. Delay ni en delay ma self interest. Waseneno ka coalition mar Azimio cha ntie part of the coalition mano dhi makoro sani tiyo gi sirkal matiyo. Kaito ntie Kalonzo Musyoka mabede nigi ambitions ke. Koro gik ma iketo ni wane do kae en weche mag self interest. Magi gik ma konyo jopiny. Nikech sani gine do giyalo ka ni nitie joma team mar Kalonzo Musyoka ma sani koro loko wacho ni gidwaro ni Muli moro ni ema gidwaro tok Muli moro cha. Anya wacho ni en gima neno very very clearly ni en weche mag self interest. Oken weche ma wanyalo wacho ni kaw mana kanono kamano. Kalonzo Musyoka kane pod ni Azimio mane gitimo Azimio maber gi ODM magi weche ma nok bi kata nok gin weche ma kamano. To sani ka koro ochopo ni chal ka gima nitie gi interest ni embo nyalo dwaro dhi e kom maduong' cha. Tineno ka koro insist ni ng'ate ma nyaka bed kacha. Ang'o momiyo ng'ate ma nyaka bed kacha? Nikech ng'amoro amora nyalo dhi ma Azimio noseyiero kaka Muli mokwongo ni mondo bede commission to ti. Koro wach Kalonzo ni en weche mag self interest. Ok wakawe kamano. To kaka Kalonzo dwaro ni mondo many kom maduong'. Gimokwongo ma nyaka tim en nyaka obed ni otiyo na jopiny. Kok oti ne jopiny kokawa ni IEBC poko bedo constituted to iwachore ni nikech mana en
mano gima rach kabisa, mano gima ber. Erokamano. Interest ma walosi karka Sheila, dobed ni en mane? Nimar interest monego bende rango mara japiny. Kantie duond buche ariyo maonge kod winjruok. Bende paro ni gimoro ma dobed malong'o ni weche dogo chopo kate do ne nyalo wuoyo kendgi. Mano kapok weche ochopo do ma ochungo chenro machalo kama. Ingeni gima chacho wa Cleophas en gima yot kabisa. Mokwongo uwacho ni une Azimio. Kalonzo wacho ni ene Azimio. Ang'o momiyo gikawo atua ma gidhi e doho to magi gima onego bed ni gibeta beta piny to giwuoyo to giloso gik machal kamagi. Interest ni bedo ni nitie jatelo madwaro ni ng'ata emu bede commission kacha. Ng'ato insist ni anadwaro ni ng'ata mondo bede commission kacha. Nikech mano signal nwa kata nyiso wa ni ok gionge gi yie kata gionge gi faith e process mar IEBC. Maninge nigi signal jopiny ni kura cha goega mana ni go kura kamano. Nitie weche matimore ka omiyo ka ok ionge gi ng'ati mobede e system kanyo to weche dhi bedo marach. To kapod gine coalition, wagiwacho ni gine coalition ma Azimio, ere rachne? Nikech obed muli ni kata obed muli cha, pod obedo mane coalition mar Azimio. Koro an gima lit na kabisa en jopiny ma pod inyore e weche mani onge IEBC. Ntie kata ji mang'eny mukti ne jopiny. Maka uono kata ka ni dwa recall gi. Tingeni ok inyal recall gi. Omiyo kata joma nie tich sani, chuny gi ng'ich kabisa. Nikech ging'eni kata igolo gi sani idwa tero kanyo to onge IEBC manyalo conduct kura manyien. Koro interest ni ng'ato onego wawe system moro ni ng'ati ema nyaka bed kata. Kitiyo na jopiny, to in gi dongruok minyasiemo na jopiny ni mae dongruok maseketo. To ok onego bed ni luor. Ang'o momiyo luor nyaka ibed ni ng'ati ema ni kata. Mano signal marach kabisa nyiso ni nitie mibadhi mang'eny e process mar siasa mar kura mar election kabisa. Mane signal magini chiwo. Erokamano. Nitie donjruok mag josiasa madonjo kata manyalo wacho kanyo ni weche mag political interference manyalo miyo weche mag selection ni ochop kare. Ka en ikruok ne yiero mar 2027. Kadiponi yiero makamae dhi chopo kare. Kendo yudo ka ikruogni ok otimo makare. Moting'o nyaka loso register mano mag joluto ombulu, jokwa dhi ndikore manyien kaka joluto ombulu. E kinde ma gintiere ni, to oganda mathoth mane odhi e ng'anyo, gin oganda ma Gen Z, mabe nyalo wach ni gintiere kod kitambulisho kata opande magi, to moko kuomgi kata thoth gionge kod ombulu. Diponi en kwan ma igoyo, mosechak go sani, to luoro mane mapono nokelo ne jotelo, e kinde ma ging'eyo gino mane Gen Z otimo e ng'anyo mano bag dweche ariyo. Pacho ka dwe mara 6 kod mano mara 7 maigani. Erokamano Cleophas. Anya wacho ni wan kaka joma nodhi e ng'anyo. Nwa wacho ni nitie pile ka ji goga kura. Mana okwachopo kata tamalo 60 ma ji ma eligible voters kata joma osechopo higni 18 monego bed ni go kura. Ok goga kura. To ahinya gin joma tindo. Gen Z mine ni wacho gi. Inyisoga pile ni wane jok ma wadhiga okwuoga ni mondo wago kura. Mama no be osebedo katimore. To yiero ma wadhi e 2027 ni awachoga kata ka pile ni dhi bedo mopogore. Nang'o? Nikech waseneno ni rowerni kata joma tindo osewacho ni ka kura biro this time giseneno ni nyaka dhi ni go kura mondo ing'e ni ng'ama yiero mondo bed kata. Nikech kok idhi migo kura cha ok inyal chako ni ka gik moko dhi maber ichako ni complain. To ng'eny jogi kaka sewachono pok gikawo kura. Samoro kitambulisho gisekawo be nitie joma be pok okawo kitambulisho nikech nitie joma pok atieko skul sani koko moko pok otieko form 4 onego bed ni gikawo kitambulisho kaeto gikawo kura. Ka waonge gi weche mag IEBC mochimore maber to wadhi bedo gi problem. Wadhi bedo gi shida maduong' kabisa. To an gima lit na ni gima notimre dwe mar 6 cha mar werni nowuok oko mong'anyo modonjo nyaka e parliament. Nyiso ni kik sirikal kata joma nie telo para ni gibodhi to giling ni koro wase make sure ni ji onge gi kitambulisho koro ok gidhi go kura. Mano ok bitimore. Kenya mosichopo sani ni en Kenya ma jopiny dwaro tich. Gidwaro ni mondo tinegi. Koro kata ka gitemo loso mbinu moro amora ni ji kik bed gi kitambulisho kata gidhi mondo kik register kura, mano ok bi konyogi kata matin. Nikech ji bodo kadoka ndara mane gidhie cha. Kura nyalo jiwo joma nitie jotelo ma wantie go sani ni gine moni gikaw kipawa mbele kata gimoni gibed ni mbele kabisa ka gi make sure ni IEBC ni obedo mondo ji okaw kura kik giluor kaw kura ni. Ng'ang'e ni ng'at ma Cleophas ng'amo luor ni ji kik kaw kura ni ng'amo kuti.
to ng'amonge ni tiyo ne jopiny to dwaro ni ji okaw kura mondo ji oyiere nikech tiji cha ema pod bomiyi ombulu mang'eny kabisa. To mar ariyo mapok ni mulo be akia ka wadhi mulo mbele en wach mar reconstitution mar boundaries. Nikech gini mano bedo affected gi IBC. Article 89 kata article 89 section 2 wacho ni igni 8 kata kachwalore kabisa to igni 12 oningo bed ni IBC duogo to cheko ni constituency wacha uduong marom nade to ji osedongruok ji osebedo mang'eny marom nade to en gima be inyalo pogi. Magi gik ma IBC oningo bed ni timo. Awacho kama nikech an sani kama bet kae an nyatike constituency. Nyatike constituency maduong' kabisa Migori County kae. To ne wasebedo ka wakwayo ni ka giyie ber ka mondo gipogo nyatike mondo omed constituency moro nikech olach ji beng'eny wan gi ward superior. Magi gik man warito ni kane 2024 ka chopo dwe mar 3 mane deadline ma wasekadho nyaka deadline go. Oningo bed ni ging'iyo ni be constituency waka kamar nyatike ni ben constituency moniko bed ni poge ji do en constituency ma lacha inyo poge koso weka ka podentie. Koro nitie gik matin mang'eny ma ingeni sama kuri pogo constituency cha to nyiso ni CDF kori medo. Nyiso ni koro maendeleo kata dongruok cha chopo ne jopiny mayot kabisa. Emomiyo chike machal kama gintie. Koro wach mar IBC ni ok en siasa kende to ken wach yiero kende. En wacho ni ward kata constituency sani ka onge MP, mano onge CDF, mano onge basari, mano onge school migero, mano onge chiro migero. Koro jogi bede, jok ma pod onge gi jok ma owakilisha gi obed MCA ki onge ge ward. Jopiny modak kanyo nigi ratiro mar representation. Gik mang'eny timore kabisa. Osegol nyaka vice president, iloko chike mang'eny, magi gik ma joka nyaka bed represented. To ka gionge representative, mino ni the constitutional rights kata ratiro margi ok ng'i ratiro margi. Kuro gini en gima serious kabisa Cleophas. So apani okoningo bed ni wakawa ni en wach mar go kura gi yiero ng'ato an gima lit ne mag jopiny. Kamano Sheila nitie kumoro madani mondo mi ilernwa wan ka gi aput monego bed ni rango kata keto commissioners kada yodogi commissioners manyen mag IBC toka moko no segweta moko bende adek no se retire kama gintiere karka wantiere koda dual kata selection panel manyaka sani koro onywando nyaka duond buche mamago kama pek nitiere ni koro sani gichomo kama gichopo nyaka doho. Bende independence mar selection panel ni nyalo bedo e kinde ma IBC osebed ka iseyo kuom bago yiero maonge kod adiera, maonge kod ratiro, kendo maonge moko ket uyanga kata moganda kia gik madhi nyime karka. Ka iye kae mosekete duond buche, bende nitiere adieri kata onego gitime nade mondo mi giyud chuny jopiny, pach jopiny ne adieri gima gitimo ni en gima ratiro kendo en ma uyanga. Ingeni Kenya kawuono kaka wang'iye jopiny nigi gima waluongo ni trust deficit. Onge ng'ama nigi yie ni nitie adieri e gik mang'eny kata wacha IBC kende. Awachoga pile ni rais marwa nigi shida nikech kata wacha adieri to ji mang'eny neno riamba. Gionge gi that faith kata gi that trust ni gima wacho no kaka wacho no dhi timore. To ka wachopo IBC aneno ka tuocha bende chanyo donje iye kacha. Nikech ka duol mobet piny monego bed ni yiero jok mabede IBC emosechopo nyaka doho nikech ok gidwa winjore. To kochopo saga kura be jopiny boyie ni kurani no goye maber maonge mibadhi moro amora mane nitie wach kurani. Ineno ka processes machal kamagi miyo jopiny bedo gi gionge gi yie ni results mabowuok cha bobo bedo results maber adieri. Ma en gima rach na demokrasia mar Kenya. Yani Kenya en piny achiel ma ji mang'eny biro ga kata dalawa kaka gitimo benchmarking e weche mag elections. Tie kuonde mang'eny ma ng'ato cheche go kinyi to declare ni en winner to rumo kamano. Wan wasea mabor kabisa. Kendo dagomb neno ni pinywa endelea dhi malo ni ratiro mar oganda ka gidhi ni gigo kura cha kuchgi no en gima muhimu kabisa. En gima okonego bed ni wakawo ni wakete mibadhi mang'eny kata wakete weche mang'eny. To process ni kaka inene ntie ni ing'eni onge gima ji laro ka onge gima mite gima laro kanyo no.
Kore ma jopiny penjo ni tia tularo ang'o? En ang'o munyalo bedo nularo ma en more important than tiyo ne jopiny? Than miyo jopiny ratiro margi mar representation. Than miyo jopiny weche mag dongruok gi basari, gi CDF, gi gik moro amora modong' kanyo kendo. En ang'o ma inya wacho sani joma nitie doge? Ni en so important ma fadhali nyathi kik bed ni onge gi basari kata school fees kata school moger ne classroom maber monyalo bedo ni nosome. So leadership marwa jok ma gidware gi ng'eni samoro wacho ga ni ground ka gik moko pogore. Kes gin gilaro gik mamalo to japiny to inyore sama gine dono. Erokamano ahinya Shelo Lang. Nyakura Mogijwang', ma en twak ma ben ochako juma mokalo kendo gima osebed kaka ilose en bura mantiere doho ni. Tiende nang'o to dhi mako jok mage mano sama bedo kae ka wedo thuolo mano mar loso kod oganda mopogore opogore ne ka to gidhi bedo kae ka gineno ni piny Kenya ochomo kanye. Mano gima wakwaye kanyo mondo mi ndiknwa ka yornwa ote mari gi paro ma intiere godo e twak mango ka dakika osekalo 34 wayudo thuolo mana mar kalo e ote moko ariade kiana kala ariyo kaka to bang' aduogi ra Shelo Lang manogo ka tulo kod achiel kachiel kowuok Migori County. Ma en engineer Raji Otoyo owacho ni neno live kan Siaya Town an gima ng'eyo ni wach IBC to pod ok bi chuoge machiegni. Siasa mang'eny pod donjoe. Samoro inyalo chuoge kodong' kata higa achiel to jidhi election. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Kalonzo kod Wiper mare ema oketo temporary stoppage ne chenro mag chuogo IBC e court. Kaeto koni kendo en ema oduogo complain moloyo ji. Kwani siasa giparoga ni ji ofuo. Donge position en mana privilege kod bahati. Otherwise jitoriekte. Lazaro Kanyambok makari ubangi jamaguja erokamano ahinya. Ruth Nyathi Ochieng' nigi ote kae kowacho ni digni ma waneno en gima timore deliberately. Siasa madhi nyime e wi yiero nyalo keto Kenya ayakire keke. Jotend piny ok owinjo chiwne josiasa thuolo mano mar rocho chenro mage nikech at the end of it ibiro wachni ndalo tend Ruto Kenya nobedo e thuolo marach ka onge IBC. Koro nyaka obed motang'. Mogik josiasa nyaka ng'e ni onge jo IBC manyalo bedo 100% ma e Kenya. Koro nyaka gi accept jogo mibiro yier. Politics of interest onge kama biro tero gie. Wacho ni gitine jo Kenya. Piny na wendo ni to jo piny nigi thuolo mane e wi wach yiero mano mar IBC. Bende ginyalo intervene through public participation nikech gin ema gihinyore. Aluoto wakano moja inako. Shela Lang yena mondo mi achako ote mar Ruth Nyathi Ochieng' ma bende osomo kanyo mogikno. Japiny ntiere kama chal nade. Wang'e maber ni jogo moyier e IBC selection panel magin ji 9 Nyakwara Mogijwang' kanyo gibedo gi thuolo mar yudo jogi madhi bedo kaloso e logi moting'o ji 2 mawuok e Parliamentary Service Commission kachal koda ka ji 3 mawuok e wacho ni Political Parties Liaison Committee mano ma represent mago parties mopogore kata political alignments mopogore kod members 2 mawuok e Interreligious Council of Kenya kod member achiel mano mawuok e riwruoge moting'o LSK mano mar okinde kod mago mag jokwan ma pacho ka iluonge ni ISPAC kata Institute of Certified Public Accountants of Kenya. Kama gintiere karka japiny penjo ni ntiere kama chal nade to wach ma Ruth Nyathi Ochieng' oro dimede mane kachiel koda ka joneno mamoko. Sheila. Adwa mana siro Ruth kanyo ni Ruth paro weche manotimore dwe mar 6 ma naero ne ntie ng'at moro kanyo mane wachoga ni the people shall we the people. So Ruth kikiluoro ang'eni luoro noserumo Kenya kae. Gik ma ineno jo siasa bagni go mang'eny kae. Kik waweni gi thuolo mondo gipar ni Kenya ni en mar jo siasa. Ng'eni samoro gi keto siasa mang'eny kuonde ma siasa onego bed ni bede. Kenya en marwa kendo katiba marwa wacho ni we the people. We the people wanyalo oro ji mondo represent wa. Cleophas wacho kanyo ni selection panel ni ntie
grube adek manikacha. Wantie gi PSC, Mano Public Service Commission, wantie gi public political parties mobedo represented, wantie gi the religious team mobedo represented, gi LSK gi those other bodies. So again 4 different groups. Talking new group gi. Ere kamine no kawatinti, ere ngama koro podo makugini manigi weche mang'eny. Iyudo ni kar jo siasa kae. Paparo ni message mane watemo oro kane wadhi ng'anyo tapoko chopo negi maber. Ka wacho ni ka intie kacha to katiba wacho ni constitution en one jopiny. Wanyalo delegate, wanyalo miyo teko no ne ng'ato kaka mjumbe kata ne jok mane nakwano gini di mondo igol duol kaka wadwaro. Mano number 1. To ka waneno no giwinj to wan kaka jopiny wakawa to be wadhiende kaka ne wakawo dwe mar 6 cha. To mago gik makelo kwe. Wadwaro kwe sani. Emomiyo ahero ni joma nitie e telo owinj gima jopiny wacho. Ok en tich matek. Ng'iya Kenya ka gima timre kawuono Cleophas. Wan gi shida mang'eny ma weche mag IEBC ok onego bed shida achiel michaki medonwa kendo. Wan gi shida mar school, ineno new funding model nochako kae. Nyithindo tamogi ni dhi school, confusion ng'eny weche mag CBC otamo ji e kor gweng' kuondegi. Wan gi shida mar hospital, SHIF, kia kata wacho ni SHA, SHIF, Taifa Care kata kia gimiluonge no kanyo nigi shida e kor gweng' ka. Wan gi shida mar adek mar nek ma waseneno katimore e weche mag mini. To anyalo endelea kwani overtaxation. Asewacho weche mar mshahara, joma tiyo sani mayudo osara dok chien kabisa makata ka nitie gi diet moro ringo moro man nyalo loso ne nyithindo sani oonge. Wan gi mon sani matemo ng'iyo kata nyithindo chama godhiambo ka gidok e ot. Ma ok onego bed ni imedonwa shida gi weche mag IEBC. To shida ni e grube gi wuok kaka jo siasa kae. Gouru siasa okwatamore. To kochopo kar weche mag ratiro mag jopiny, weche mag ng'iyo ni kiny to wayiero ng'a, to nonego gigole wach siasa. To be kok giwinjo, an wacho ga ni kwe ma wantiego sani ni an mora kabisa ni sani koro wan e weche mag kwe. Koko mang'eny oserumo. Gik ma nodwaro kapok wayudo to kwe ochako bet ji wuoyo. Kaka ji wuoyo ni, kwaya ni mondo joma nitie kacha owinj dwach jopiny. Kik gikete siasa mang'eny. Mondo ji ochako dog kendo e weche mag ng'anyo ka gineno ni sirikal kata joma onego bed ni winjogi kanyo ok winjgi. To ka giketo kama kata gibed kanyo, jopiny bogola ji te mago siasa to ok dwa weche mag dongruok. Achaka wacho kendo an jok malit na en jok maonge representation. Nikech pare kibet kumibeteno e ward ni tionge gi MCA. To ward ma jirani tineno ka nigi MCA, tich dhi mbele. Kata uonge gi mjumbe. Yani mano gima rach kabisa Cleophas. Monego gikawe very seriously. Erokamano ahinya. To do nyalo konyowa e yo machal nade kaka jopiny mondo mi kata kodoko ni deko ne nitiere pod oganda neno ni IEBC ochuogi e ratiro nikech chike to nitiere pacho ka. Kendo kata kodoko kor karango ni kiewo kata boundaries gi loso e yo machal nade, iwacho ni ok detime ka dweche 11 odong' to yiero dhi chopo. Onego time chon matin. Kama nitie sani igni osekalo 2 ka IEBC onge, kendo sani wachomo higa mar 3 e telo mano mar William Ruto, mano are ne IEBC lande kanyo kaka en jatenda piny Kenya manyien. Doho kata judiciary nigi ting' mana adier maneno ni gichiwo yo monego bed ni luwo kata kaka onego bed ni oganda tayo chenro gi duto. Doho nigi ting' maduong' kabisa. Nikech doho anyawacho ni yini samidwa ni mondo oyal gimoro mondo odhi e favor ni kata duoko midwaro tinyalo kweyo doho ni inyise ne atimuro tima kaka wadwaro piyo. Doho anyawacho ni mokwongo nyaka gilu chik kaka chik onego bed ni luwo. Ok wadwa bende bedo gi doho ma gichiwo gokinyi to decide ni ging'ada bura kaka gidwaro. Doho nyaka lu chik. To as much as doho nyaka lu chik, nitie seche mang'eny kabisa ma doho ose golo results kata ose decide ni ka wang'iyo interest mar jopiny onego koro gini wa facilitate mondo wayale piyo. Nitie samoro ma kata kidhi e doho to giwacho ni nitie matters moko ma are urgent matters ma can be addressed piyo. Gidhi e doho to giyalo ni ma en time sensitive. So akwayo doho ni ma en achiel from cases monego bed ni gi treat very urgently.
very very urgently. Gigi nyalo timore ka inano 3 arms mag government. Obeyed executive, obeyed representatives kai mano parliament, obeyed judiciary. Seche magidwaro ga e weche magidwaro. To ginyalo ga timo gik moko piyo. Nwaseneno weche mag Gachagua kaka nodhi ogol Gachagua in record time. Kwayo ni that the same energy kata agency mane gitiyogo piyo kaka nigolo Gachagua cha ema deber ka gitiyogo iko wach mag IEBC bende. Gimora amora nyalore ka do judiciary decide wacho ni mine matter is very urgent, we mondo wa address mondo walore mondo jopiny okonyore, to bende ginyalo mana timo. Emomiyo wacho ga ni jo Kenya okwafuo kaka gipani wafuono, nikech sama gidwaro to gik moko dhi piyo. Sama koro en gik manyalo konyo jopiny to koro ji delay ji dhi mos. Nikech ngata mobet kacha masani oyier nie tich to IEBC onge. Ing'eni okine ka gigo koko ni gidwaro IEBC nango. Nikech IEBC ka onge kata ibed mana mjumbe sani ni owacho ni koro wadwa goli ni mjumbe makama kata ibed women rep makama ni wadwa goli. Okwanya nikech ka wagoli to area IEBC mabukao mondo conduct election manyien. So bedo ni IEBC onge ni bende miyo jomo yier sani gi relax nikech ing'eni igni abicha to dhi tieka mayom maonge shida nikech onge ng'ama nyalo recall IEBC onge. Koro anya wacho ni do nigi mandate mondo gi treat matter ni as urgent mondo gi yal buchegi mondo wa constitute IEBC. To kineno ka gi link kama ineno ka ama chielo link executive link ineno ka parliament ko ni be gik moko link mani ng'eni oken nono link ni oken delay manono en delay manigi agenda. En delay manigi agenda kama intie to jok mago kwan gi gin josiasa tugo gi jopiny e kinde montie ka monego bed ni rango jotelo makare to yiero debed ni rocho gi deko mar chuogo IEBC madhi tayo yiero mabiro nikech sani te gik moko wacho kani ka en pogo kiewo ka iwacho ni nyatike uduong' ka diponi nitie paro mano mar poge kata diere ka diponi opoge puonjo jo lutombulu keyo ombulu gi manyien kamba gintie tiego ji kaka onego bene go ombulu gi rito ombulu yo makare magi duto ka itimo dhi bedo kae kod rem. Diponi josiasa ema go kwano moro ma uchido kod jopiny monego bene go negi ombulu. Dogimicho ka wacho ni agenda mane nitie sa. Agenda moro ni kani. Nikech king'iyo maber chik wacho ni jopiny nigi ratiro mar recall kata mar golo ng'ato tich ka gineno ni ng'ato ok ti maber. Waseneno mang'eny governor sigolo wajumbe be inyalo recall ng'ato kineno ni ok oti maber. To seche ma waonge gi IEBC cha ok inyal recall gi nikech ng'ama bo conduct election manyien ng'ama dwa timo processes go te ineno ka onge. Koro josiasa nigi agenda gi kabi nikech ma koro nyugi yueyo mayom nikech gini onge kuma gidhiye. To onge gima rach kaka keto jatelo kata ng'ama tiyo ne ji maonge gi accountability, maonge gi luoro moro ni nitie gima nyalo timre ne. Onge gima rach kamano nikech koro yudo ni ng'ato kok en jatich modhi kanyo nikech jomodhi kanyo nitie josiasa modhi ni tich gi en timo tich kendo gitiyo maber kendo oganda neno kendo jopiny mor kodgi. Kato nitie moko molala ng'ato nyaka ne gone kura odaka Nairobi ma ok inene kata piny ka en odwa duogo sa campaign mondo koro bi ochako gone ji koko kendo mondo omiye kura cha. Emomiyo IEBC cha be odwaro kako dware nikech ong'eni kata ugona kata ukugona kura adhi keto IEBC mondo landa shortcut moro magigone jopiny ka. Adwa jiwo jopiny kumoro amora ma intie obed mjumbe ni obed ang'on anybody ma represent nyaka MCA jopiny wadwa nyiso gi sani ni wadwaro IEBC piny kae wadwa chako movement mar wacho ni wadwaro IEBC. Mano en ratiro marwa kaka oganda. Wadwaro IEBC nyaka wabed gi IEBC mondo joma nitie matiyonwa sani ong'e ni nitie checks and balances, nitie accountability, nitie process mo get IEBC ni magi ok wasa ng'ato, magi gin rights wa. To kuonde magibetego kata sirkal magibetego wane ma waloso sirkal ma kok wayie ni to boki bede sirkal kanyono. Koro ka jopiny okawo mandate kendgi magichako gogo ni wadwaro IEBC to kenige ni kwe ma wantie go maber kani bodhi ka kendo lal kendo tungni chako kendo. Koro momiyo ajiwoga pile ni piny ber ka piny okwe ka onge koko mang'eny. Neno kaka sani wan gik moko gin peaceful. Koro kata ka wan gi ng'ur ma koni gi kocha ok ni gik moko te dhi maber. To nitie kwe moro ma wantie go kaka jo Kenya. Maber kabisa.
Kora jiwogi ni kik gichak giket tungni moro kanyo ma jopiny bo neno ni igo kodgi karata moro kanyo no ok winjgi. Ka giyie giket IEBC kato gitine jopiny gitiyo maber. Ibo neno ka in mana sawa. Ibo goni kura nyaka 2047 kidwaro. To ng'amoko tiyo to nyaka dhi dala. Koro gilos weche mag IEBC. Erokamano. Ting' ma IEBC ponono nyalo bedo godo maduong' mondo mi giduok geno kata yie kuom jopiny margi ma bende nitie ka mamiyo gi tich e lemo mopogore opogore ma gibedo ka gimako kaka commissioners gi e kinde ma idonjruok kodgi kod josiasa mondo ne ni gichung' kar kendgi kata gin independent. Gikete yo machal nade mondo mi geno kata yie ma kama oduok ne jopiny. Nitie structures moket in place donge mondo otang' ne jopiny ni gigi otim independently. So mokwongo duol mane wawacho cha moket together mondo team selection. Ineno kogol jo kanisa boket kacha. Nadwa chako gi jo kanisa nikech kanisa en achiel kuom group moket kanyo monego bed ni timo selection. Cleophas bineno gima timre kanisa sani gi jo siasa. Ineno kaka giduoko pesa mimiyo gi pile. Apani Gen Z kano tieko wach ng'anyo aneno kaka kanisa emo koro okawo wach mar ng'anyo kata mag fulo gik maricho matimore e Kenya kae. To arwako mano kabisa nikech samoro kanisa ne bagowa matin. Waneno ka samoro josiasa ne dwa tiyo gi kanisa mok ber. So ka kanisa ema sani koro wuok makata sadaka komigi tineno ka jo kanisa duoko. Mano gima ber kabisa. Koro adoke penjo mani penja cha. Nitie grube 4 moket kacha to grube gi moket mondo yier jok ma di bedo panel kacha. Wantie gi Public Service Commission ni kacha, wantie gi kanisa kata religious representative bendo ket kacha, wan gi civil society, wan gi LSK moket kacha kata wan gi representatives mag political party bendo ket kacha. Oket grube 4 gi nikech gi ya kona mopogore to be paro gi opogore. Paro mar kanisa kata dwaro mar kanisa opogore gi dwaro mar LSK. Kendo chako opogore gi political parties, kendo chako opogore gi Public Service Commission. Iketo magi temo no ng'ama wang' gidhi gi yiero cha. Kineno selection molos kacha nyako bed representation of grube 4 gi te. Koro chik no wacho kata katiba noketo ni magi joma koket kata to yiero ng'ato. Jok magi yiero gi bo bedo ni gi ya from school of thoughts kata paro mopogore ka gibet e panel kata. Koro Kenya shida wa pokno bedo ga chike kata structures mondike kalatasi. Shida wa beda kar implementation ka. Nikech chike to wan go mabecho ma in fact jibiro ga bita timo benchmarking mag chike mag Kenya ka. To koro implementation kata mondo chike gi koro waket gi into practice mondo wanegi mane shida. Wang'e ni joma tindo mang'eny sani dhi go kura 2027. To sama podi delay gi IEBC. Wach mar dhi door to door kimiyo ji kitambulisho magi kawo nyaka kura. Ok en tich mayot, en tich manyaka chak chon. To ka nyaka sani pok wachako timo tijni. Joma tindo gi idwani imedo bei mar kawo kitambulisho birth certificate gi gik machal kamago. Ichaki budho kendo mondo register gi mondo gikaw kitambulisho kata gikaw kura. Jopiny ok bi yie. Ok gibi bedo gi faith kata trust e process mar IEBC. To magi gik makelo koko. Makata kochopo 2027 tibo neno ka koko chako di mang'eny chako bede. Kech wecho ni wan waonge kura nikech nubudho kapok miwa thuolo mar dhi kaw kura. To joma tindo man neno dhi ng'anyo ka. Gin e jok mabo ng'ur kendo ni ok omigi thuolo mar kaw kitambulisho gi kura. Koro ber kata ka selection panel moket kane mondo dhi oyier jok manyalo represent jopiny gi dwach jopiny mondo wachak process mar ikore e wach mar election mar 2027 chon. Erokamano Sheila, adong gi thuolo mar dakika achiel kende to atieko kodi adani mondo mimia wach mare mogik. Ote ne jogo duto ma isimulo kar ka. Tadani lose kod ogaye mar Wiper, Kalonzo Musyoka, kod jotelo mawuok e riwruog siasa mar Azimio nikech wacho ni kanye kama koko nitie buche momake doho kachel koda ka duond burani mar National Liberal Party mane ogolo nyinge mano mar Augustus Muli mondo mi odhi obed kanyo kaka achiel kuom jogo mantie raport ni. Wach mari mogik debed man sani ka watieko. Wach mara mogik en message mochimo tir ne Kalonzo Musyoka. Adwa wacho ni Kenya duong' moingo
achiel muli gi muli. Kenya duong' moingo Wiper to Kenya duong' moingo Kalonzo Musyoka. Ng'ur manyalo bed ni a Wiper ni kidwaro to tine jopiny. Okibibiro ni manyo kura kata korwa koni ka waonge MCA, waonge gi MP nikech waonge CDF, waonge basari, waonge ndara, waonge school nikech Wiper party. Mani gima okwanya yie kata matin. Kibiro ni jatelo midwa tiyo ne jopiny nyaka ichak nwa sani demonstrate wani okitug siasa gi ngima mag ji. Wadwaro ni mondo oketnwa ABC, wan kaka jomatindo wadwaro ni mondo wa mobilize ji okaw kitambulisho, ji okaw kura mondo ka chopo 2027 mondo wayier jok ma wadwaro. IBC en ratiro marwa ni IBC sani no nego bedino selosa IBC chon kabisa. To katieko adwa mana jiwo jo county wa Migori ni wadwaro mondo wa fight matek ne jo rowere youth mondo wadhi ni mondo wakaw kitambulisho to wakaw kura mondo ka chopo 2027 wakikwa keti ji e siasa jo mok ng'e weche mag dongro kata weche mag oganda. Erokamano ahinya mano Sheila Lang kendo puoch gi pak kuom bago tuke go mago mag Owigo Lang tournament mano timore mana weekend mokalo. Puoch gi pak ne jogo duto nyakora mo jong bende mamedo bedo kod tuke machalo kamagi kor gwenge. Ochieng' Emmanuel bo bedo karango uchieng' Ngeso ka Ngeso e paw tuke osechopo ka kendo rita mondo tieka odho arang matugo kendo sapar gine gisego draw weekend nyakora mo jong mathoth tiere karka awaranga obado bende ne gi tournament moro mabiro yo yoma waboranga ne ka biro kacha mondo mi wane ka tournament makamagi bochopo kare kata kamano nyakora mo jong mane makelo giko mar chenro to ntiere picha matimore achiel ka achiel Nairobi ka adamana mondo mi waranga ne chenro matimore achiel ka achiel bur Nairobi kotenore kod chieng' no mano mara mibadhi wanya winjane gima dhi mbele kar kanyo kata to bang'e ang' waduog mondo mi walor. Step for political engagement. Last year marked the halfway point in the implementation of the 2030 Agenda for Sustainable Development. Yet, as we assess our progress, the mounting global concern is clear. We risk falling short of achieving the 17 Sustainable Development Goals. At the core of this shortfall lies a lack of resources. Consider that half of the Africa's nations are grappling with debt trap, spending more on debt servicing than on critical sectors like health and education. Compounding this is a staggering loss of approximately 90 billion annually to illicit financial flows across African economies. Ladies and gentlemen, there is no disconnect between sustainable development and rule of law, integrity, and also I would say that without that we cannot achieve any of these goals. But human rights is essential for everything that we do. And having integrity, transparency, and accountability is really also part of the human rights agenda that we can talk about. With 70% of the sub-Sahara Africa population under the age of 30, the fight against corruption is not just a necessity. Nyakora mogejuang mano ere ni maloso kanyo ni Ashita mabende ochopo kanyo elo betre mar piny Amerika Judith Omondi medo luosi kana makamano odiochieng' makawuono ka piny mangima dialo odiochieng' no mar kedo gi mibadhi e piny mangima paka ok en yweyo watieko gi kanyo nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokew nyaka sango warado odiochieng' makiny ka warango chal mag weche mopogore opogore matimore e piny Kenya kawuono kachal koda katwak e chenro mara Mbaka Oromo wamede Ramogi TV orite masani.